nitiere iye moyudo ok ne ochako wang'o chieme koko donjo wang' gigo mane Doko ni diko puki chiemo kwa ni stimura ko kichaki dogi chiemo tichiemo mang'eny malo kata na maneko ni cham. Gini wacho ni break down fats. Weno ko break down food. Oko ng'injo matino tindo chiemo misecham. Chiemo misecham mana bene ber king'injo. To kata kamano kide kanyalo yudo achiedh nade mopogore ni mar kitimora ko ke chiemo nyoka ibedo mapek. Anga kelo no chenro makare koro to tako sanya koro moga jwang bang' chenro marora ko wabiro bedo kae koro ka wariyo fuoni mag denwa mar bedo kanyare sare nyaka rom kanyo sadek kae to bang' odonjo chenro mar mbako romo kaka pile Joyce Odwor biro kanyo koda chal mar fwambo mano bende ka osebiro kanyo sadek nyaka sadek gi dakika 15 ang'o chako kanyo twak odiochieng' ma kawuono mbako romo wabiro iri kanyo kendo penji ni ini paro Wafula Chebukati e yo machalo nade mano ling'any Wafula Chebukati kachiel koda commissioners mamoko bende mane nitiere duolno matayo yiero mar IBC odiochieng' ma kawuono tarik 17 dwe mokwongo higa mar 2023 odiochieng' margi mogik e APC ibiro paro gi machalo nade wan gi jogo mane gin joneno yiero mokalo bende giseneno yiero mopogore ma Chebukati osebedo katelo kendo dhi bedo kacha ka omiyowa sigana mopogore josiasa bende nitiere koro ikete mana kar ka wayudo thuolo awadhi kodgi achiel kachiel. Nyakora Ramogi Jwang kotudore kod twak magwa duto mag odiochieng' ma kawuono mano kotudore kod winyo ma bende ketho ochele e puothe mahero e kaunti ma Kisumu kachiel kod twak marwa mar ariyo chenro mar mbako romo mano kotudore kod ling'anya mar Wafula Chebukati ichwalonwa ote mari kaka pile namba mar ote machuok ma en 36000 oyawi chako tudri kodwa inyiso wa ni neno wa ka intiere gweng' mane to bende inyiso wa nyingi Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogitv Twitter @Ramogitv YouTube bende wiki kwil godo yudo wa kacha achiel kachiel e Ramogitv kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Odwor Twitter handle @JoyceOdwor_. Mana kumanya kwa Ramogi Jwang kaka pile tudri koda mbui maga Facebook Twitter iyuda @Sharon Ongao. Tudri koda bende Cleophas Oluoch Facebook Twitter kachiel koda Instagram machiegni nikech ma en rupiny. Wakungo yudo thuond weche. I say we gave it our best. We chatted and weathered the storms that threatened the existence of the commission. We endured relentless fatigue in our preparation for election. No school should charge any fees for grade 7 runners unless such schools are reporting wings. Ka jopur osetiyo matek mopidho mchele onego yud mapato mowinjore gi tije to koro ka winy dwa biro chandogi as the county government or when we link with the national government nyaka yud solution. Koro Ramogi Jwang oyawre kino machiegni magi weche manyien mag chenro mar piny kendo koro chako mago mano lieko ni kajo gik mano timore odiochieng' manyoro duol matayo yiero mano mar IBC oketo yanga report manyiso okenge ma osegoyo tok yiero maduong' ma higa mokalo. IBC oyango ni oseketo mise motegno ne yiero ma pacho kae kata odoko ni nitiere midhiero ma pod chando IBC e tayo chenro mage mago mag riwo koda ka kweth mag ji matemo chuno IBC ni gidhi ataro mar chik. Walter Nyambaga miwa mathoth. Duol mar IBC kotelne kod jakomne Wafula Chebukati kanyakla kod riwruoge mok mag piny owacho. Jokanyo mag migepe kanyakla kod joneno mag yiero obiro kanyakle golo lipot mayango okenge mosegoye weche mag yiero pachoka. Pot mani oketa yanga kod jakom IBC Wafula Chebukati mana ka odong' ndalo achiel kende to wuok e apisi. Oyango ni moko kuom lokruoge mabeyo moseketi kod duol mar IBC e kama mago ma oting'o koda ka chuogo apisi mag IBC e kaunti ka kaunti e kipimo kod kinde mokalo ma kauntis 17 kende manene kod apisego. Chenro mag chiwo tiegruok ne oganda e weche mag yiero e pedho dwaro mag loko chike matayo yiero pachoka. Medruok bende osebede kwan jogo ombulu nyaka 2.5 milion e kunde mag luto ombulu sani oselak
e koda ka pinje ma oko. IBC okoni ne gitiyo kod pesa matin e tayo yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo, ka chenro mag dino rode mag chocho yiero bende ne oketi. Gimedo ni ne gichwalo tipo mag Form 34A, kendo ne okete lela duoko e mbui kama ne jopiny ne nyalo rango gi nyamonge. IBC okoni ne gitiyo kod apisas mag obila kanyakla kod ute mag fwambo e kaka okenge mabeyo mag goyo kang' e yor demokrasia. IBC kata kamano koni dwaro nitiere mondo rang matut kuonde madok chien nitiere e kaka kwede mag dho udi e kinde mag siasa e kod rochruok kod apisas mag IBC mamoko ichwe lal godo miru e tieko midhiero mag temo loko chike mag tayo yiero, ahinya to kodong' seche matin to oganda dhi e debe. Agucho omenda machwalo omenda matin ne IBC kodong' seche manok mag timo ikruok. E duolno bende okoni paro mag lomba pisas mag IBC mondo lok duoko mag yiero nyalo kelo tulo pacho ka to kod puso weche moko mapok oyangi manyalo holo lot kuom oganda. IBC koro chwalo mondo ketie tim rito ratiro mag oganda e yor lando duoko kaka en jiwo demokrasia kendo tego riwruoge moko mag piny owacho kod mago mag jokanyo kanyakla kod dhialo katiba kendo rite. Riwruoge mamoko to kod jokanyo kanyakla kod apisi mandiko duond buche mag siasa motelne kod Anderitu to kod mano mar Attorney General Justin Muturi opwoyo lipot mar IBC kendo singo keto e tim dwaro mar neno ni lokruogego odhi kare. I also want to note the Dispute Resolution Committee of IBC, which was also inclusive and included the Office of Registrar of Political Parties. We sat with them so that this post-election period, we saw very few cases that related to political party membership. The report affirms IEBC's commitment to open itself up to scrutiny in the spirit of transparency and accountability. We wish our successors all the best as they pick the baton from us to take the elections of this country to the next level. Jodogo nowacho ni duto rumo. Gimoro amora man kod chakruok mare nyaka bed kod giko mare. Komisionas adek mag IBC wuok e apisi kendo gidhi rutaya mokelo kanyakla Boya Mulu, Profesa Abdi Gulie kanyakla kod jakom IBC Wafula Chebukati. E kinde moganda jo Kenya moko osebedo kadhialo gi kuom tich matek magisetimo, to moko bende dunya pile e wengegi. Makmana ni gijiwo komisionas manyalo kawo thuolo margi mondo obed jogo ma jochir to kendo mago marito katiba. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kama chalo kanyo bende jakom mar IBC Wafula Chebukati koro wuok e apis ayanga odiochieng' ma kawuono bang' tayo duolno mar yiero kuom thuolo mar higni 6. Chebukati manyocha bende obago yiero maduong' ma higa mokalo mar 2022 osebedo kayango ni en owuon omor gi kaka osebedo kanyo ka otiyo kendo kelo lokruok e duolno mano mar IBC. Jo Kenya kata kamano nene yo ma okikore nitiere jogo bende masiro ber ma osekelo e duolno, kamoko bende rango yiero mokalo ka bende neno ni nitiere richo moko ma oseneno e telo mar Chebukati. Ling'any Chebukati chalo nade? George Bati nigi ler mathoth. Dwe mar achiel higa 2017 dweche 7 kende to oganda jo Kenya ne dhi e debe yiero maduong'. Duol mar yiero IBC noyudo jakom manyien kendo tieko wich bar mar jal mane dhi tayo yiero maduong' e kinde ma kampen ne ochacho motelo ne yiero ma higano. Wafula Wanyonyi Chebukati ne okawo lemo mar bedo jakom kendo keto singo mar tayo yiero ma uyanga. Bang' tayo yiero mare mokwongo kaka jakom mar IEBC dwe mar 8 higa 2017, doho ne oyango ni nitie both e chenro mag yiero duto kendo maneno gai mar doho e kindeno David Maraga ne owito oko duoko mar ombuch jatend piny ka IEBC kokalo kuom jakom margi Wafula Chebukati ne omi chik mondo oyaw kuku mar duoko ma idendo ni sava. Gino manyaka chiel kawuono oganda jo Kenya pod rito. E wi ma Buka Ngesa mar duond bura mar Communist Party of Kenya yango ni mano e both mokwongo mane Chebukati otimo. Kata mano ng'ad bura e doho mamalo miluongo ni Supreme Court mokwongo, ne nitie gik mane doho wacho ni Chebukati onego bed ne timo, kaka ne weche mag rango sava mar IBC cha. Ibro yudo ni ne warito ni mondo Chebukati oyawonwa sava mondo wanena ang'o ma dibed ni mondo timore mondo jo Kenya bed gadiera. To kata obedo ni doho noseng'ado mano, Chebukati notamore. Jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni okoni kata obedo ni oganda jo Kenya ne oketo geno kuom Chebukati bang' bedo gi to yiero manosetim e higni mokalo. Okang' mar jakom mar IBC ng'wonye moko kuom weche yiero
omedo nyayo to e chuny oganda jo-Kenya. We had lost faith in our electoral system prior to 2010 and even before 1997. And if Chebukati lived to his oath of office and to his qualifications, because his qualifications are those of a judge sitting in the Supreme Court of Kenya, he would have done everything possible within his powers, and he had all the powers and all the independence in the office to ensure that what goes into the Kim's kit, what goes into the server, is left for all Kenyans to see. Chebukati bende seyo kuom riemriwo wi commissioners mag IEBC ahinya kotenre kod duoko mar ombuch jatend piny e yiero maduong' ma higa mokalo. Ka in ng'ama otelo ne yiero machalo kamano, onego bed ni in ng'ama nyalo riwo jok mitiyogo kamoro achiel mondo sama weche owuok to commission kaka IEBC no wuoyo gi wach achiel. Ok ni moko wacho kama, moko wacho kama. Nikech mano kelo to e weche mag yiero. He lacked the managerial skills to put a board together. When you have been given such an important office, you need to give it your full, your best. We would have judged him differently if he was able to bring the other 4 dissenting commissioners on board. And as they were announcing the elections of 2022 general elections, he had time to have gotten a consensus. He needed a majority of the commissioners on his side. He needed only one more. What did he do? He brought a minority report, filed it, and it is a minority report that has been left to guide us as a country for 5 years. Jeremia Kioni bende koni Chebukati ne owinjo som kaka mane en ogai mar doho Willy Mutunga ne otimo mar weyo apisi chon. Kar chunjo e kom nyaka odiechieng' mogik ka weyo IEBC ka okengore maonge kore gatache. Justice Mutunga did, when he was appointed as a Chief Justice, the first under 2010 Constitution. What did he do? When his tenure came to an end, he left office 6 months ahead of date of exit. And he allowed the Judicial Service Commission to advertise for the position of the Chief Justice of Kenya when there was no vacuum. What has Chebukati done? He's left it until the last minute. He has now left without a chairman to the commission. In fact, he has left us with a chair, without a single commissioner. Kata obedo ni nyalo dir kuoyo e wang' Chebukati kuom both manotimo e kinde mare kaka jatelo mar IEBC. Buka Ngesa koni chung' mare motegno ahinya e kinde walo jochung' e kom jatend piny Kenya yange kaka jatelo mani kod chung' mongirore. Gima nyalo wacho ni strength mar Chebukati en ni onyalo withstand pressure. Ndalo ma itimo clearance mar jok monego bed ni chung' mar bedo ker mar Kenya, to ne ong'ado bura ni ji 4 kende emokalo ratil mar pimo jok madhi kalo mar nyalo dhi ombulu. Koro bang' mano aparo ni koseng'ado to ne wantie gi jal moro mane chung' ma bende nobiro gi crowd ne kanyo mathoth. Koro ne waneno ka en, I think wanyalo wacho gi dho ngere ni Chebukati was a calm. Koloso ndalo achiel kende motelo ne wuok ne apisi ayanga kaka jakom mar IEBC. Chebukati to chamo nyadhi ni ne otiyo tich mong'ith kaka jakom mar IEBC kendo tayo yiero 2 ma onge kod tulo moro amora. I exceed a very contented man, and I say we gave it our best. We chatted and weathered the storms that threatened the existence of the commission. We endured relentless fatigue in our preparation for election. We mustered high courage to overcome perils of democracy, and we delivered the sacred will of the people of Kenya. Weche Chebukati gi okwedi gi Jeremia Kioni mawacho ni dongruok mar demokrasia ma jo-Kenya osenyiso ema omiyo onge koko manowuok e yiero 2 ma Chebukati ne otayo kaka jakom mar IEBC. If it was not for the maturity of Kenyans during those 2 general elections, this country would have seen the worst of fighting than we ever saw in 1992, 1997, even 2007. Kakoro kinde mar Chebukati apisi kaka jakom mar IEBC orumo, penjo en ni to jal mabiro kawo komno bende biro chopo geno mar oganda jo-Kenya kendo tieko to ma osetenore kod duoko mag ombulu e pachoka. George Bati,
Ramogi TV. Erokamano ne George Bati kuom report ma kamano e weche mag somo nyakora mag jwang' giko ni to jopuonjre duto moewo 1.2 mano timo penj mar KCPE yango skunde mag sekondar magibiro riwore godo e klas 9. Jatend migawo mar somo bende oyango kanyo ni skunde mag sub county ema ne oyudo kwan mathoth mag jopuonjre. Migawo mar somo ne olando ni gidhi tudore kachiel kod migawo mar arita mar neno ni jopuonjre ka jopuonjre bende odonjo e skul mar sekondar. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Kogolo ayanga lipota mar kaka jopuonjre biro riwore kod klas 9, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu wacho ni jopuonjre oyiernegi skunde magibiro riwore godo e yo maler maonge mibadhi. The placement was based on choice, merit and affordability of places. E kind jopuonjre moheo 1.2 manotimo penj mar KCPE higa mokadho, moheo 1,199 biro riwore kod skunde sekondar mag counties, moheo 228 biro dhi e skunde sekondar mag extra counties, jopuonjre moheo 38,000 biro riwore kod national schools, ka jopuonjre moheo 1,000 biro dhi e skunde mag special needs, to jopuonjre moheo 700 ma kwan gi ni malo ahinya biro donjo e skunde mag sub counties. Each and every one of them who did their KCPE as a place in our secondary schools this year. The special needs education candidates were also placed in the regular schools of their preference, while others were placed in special schools based on their disability categories on merit and choice. E thuolo mokwongo higani jopuonjre 9,019 manosomo e skunde primar mayudore kembe mag jot ma ji ma oringo thuchegi kata refugee camps biro riwore e skunde sekondar mag piny owacho, ka jopuonjre 270 modak e kuonde mayuto ji ni piny bende oyudo thuolo mar dhi e skunde madongo mag national kod extra counties. The ministry has applied affirmative action to achieve equity for children from the slum areas. In this year's selection, 270 students from slum areas were placed in national and extra county schools of their choice. For the first time, the ministry placed 9,019 runners from primary schools located in the refugee camps in public schools. Machogu wacho ni jopuonjre moko nokoyudo kony e kinde yiero skunde mag sekondar, gino momiyo kwan jopuonjre mathoth mokalo nooro kwayo mar riwore kod skunde sekondar kaka mar Kabianga High School, Nanyuki High School, Nyandarua, Pangani Girls, Maseno School, Alliance Girls, Nakuru High, Kapsabet Boys, Mangu High kod Butere Girls, gino momiyo jopuonjre mathoth ok bi riwore kod skunde manegi yiero. I've taken the 10 top to indicate that there are schools where almost we get so many applicants and yet the vacancies, the capacity for that school is so few. The result of the above means many candidates will not get their choices and have to accept that it is not possible to be placed in your dream school. Migawo mar somo oyango ni biro ti kod NEMIS e rwako jopuonjre e klas 9, ka jotend sikunde bende onyis mondo kik ket nying nyathi mapok onen e skul e NEMIS. The ministry will use the NEMIS platform for efficient and effective management and monitoring of runners in the school system. In this regard, principals will be required to file accurate daily returns on the status of reporting to schools. Principals are directed not to admit students on NEMIS before they physically report to their school. Ewi chulo omenda mar somo, Machogu okwayo jonyuol ma nyithindgi biro riwore kod skunde mininde mondo chukre ochulo omenda mar fees, komedo ni onge medruok moramora e omenda mar somo kata fees. Public secondary school fees for the 2023 academic calendar year will not be changed and will remain at Kenya shillings 53,544, while that of county and extra county schools will remain at Kenya shillings 40,555. Jopuonjre duto manotimo penja mar KCPE higa mokadho biro riwore kod skunde mag sekondar kochakore tarik 6 nyaka tarik 13 dwe mar 2 higani. Ka tarik 2 dwe mar 3 onego yud ka nonro mar jopuonjre duto modonje e form 1 oseket e NEMIS. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Joyce Oduor.
wacho kanyo koro ka wantiere sigana machielo kanyo mano mara weche mag junior secondary. Mano sigana bende ma Joyce Oduor bende osebedo kanyo ka okelo kachiel koda ka sigana machielo bende ma ikono kanyo kod jafwa marwa Judith Omondi. Koro wabedo thuolo bende marangogi e kinde mabiro. Kamachielo jodongo mawuok Kaluo kotenle koda jatendgi mano nyandiko Ngadi owuok oko mar neno ni oduok kido kachiel koda timbe oganda Luo ma osebedo ka lal e kinde ma osekalo. Achiel kuom mago en miel mar Ramogi ma bende oganda moko dendo ni miend kondo. Sharon Ong'ao miwaler mathoth. Miel mong'ere kaka kondo, jomoko bende dende ni Ramogi dance, en achiel kuom miende ma ong'ere ahinya e kind oganda Luo. En miel mani mielo gi jodongo e kinde mana girwako welo modhial. Miel makamano bende ne isidho godo jodongo e kinde nyasi. Kae jodongo wuok oko ka rombgi mar duoko kit miendno kaka yo mar nyiso luor e nyasi mopogore opogore. Ongeli en ng'ato mane jaluo midhiye mok dhiang' ringo. Omiyo ma guri ng'ama chon moncho nyuol chon nyaka dhok rengi. Koro onge keth moro korka kanisa onge kiko jaluo kata imna pasta marwa ma eni mineno wakoni kamoro kawang' jo obedo piny kamoro wanyalo tedo kata buche. E okang' mokwongo e gweng' ma Kakwa Ajuok e kar chung' od bura ma Karachuonyo, jodongo ne obago nyasi mokwongo mar dhialo kit miendno. Miel ma osebedo ka duono kuom thuolo mar higni 40 ma osekalo e gwenge ma Kaluo. Miel makamano miel e nyasi mar ik mar Benson Nyang'iye, achiel kuom jodong Luo e gwenge ma Karachuonyo. Okang' manenore ni dibede ni miel makama duogo kendo. Miel mar kondo en ni joluo nong'eyo ni tho gimoro marach to kendo kobiro to nego riembe mondo kik ochak oduog kendo. Koro joluo ne golo dhok gi tong' to gi mau migono, tiende mano ka en gima nitie to ringoa mane tie mauno mondo ka tho neko to kik ochak oduog kendo. Koro mauno ne riembe, mane momiyo wabiro gi dhok to kendo wadhi gi tonge to kendo ji ochuo kondo mar nyasi mar joluo. Watimo kamano mondo nyithindo mwanyuolo bong'e ni ne waneno kamar ng'ane mar kwarwa mar ukia wuonwa notim kama. Un nyithindo ma nyithi Luo kawe ukit Luo moko kik owetgi te kata jorachere mukelo nulemo otaro ugo no pod timo mna kitgi. Wan ma watimo ni makit Luo jaduong' ma ng'ungu maromo kama mokebe iro diji fualwetgi opiki huko noromne. Jodongo makamago oramo ni kit Luo gi timbe gi nyaka dhi nyime ka gisingo mar duoko timbe duto madibed ni oganda wigi wil godo, ahinya to mana manyalo kelo ber ne oganda Luo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Aya, imbende ing'e mielo wechego mag Ramogi, wacho mago Ramogi dancers, nyuka magintiere kar kacha cha, nyuka gin mago jo miel mago mag kondo. Aya, natemi chieng' moro ka bure Nairobi ka nadok mana ka kuonde gi rama kama gintiere kar kacha. In kama intiere kacha itime yo machalo nade. Nyinka Cleophas Oloch mane makelo giko mar weche manyien. Okinyi ma kawuono chenro mar piny mabiro twak man nonro mag gazet konyo wado Joyce Oduor mabende osekore kanyo kod jafwa mabende ang' okonwa ni en ng'awa. Ochomo piny Suba koso chomo piny Kisumu. Oriti masana. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital.
weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae niwacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, Sadek Otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana Ramogi TV. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhiya very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Picha mar nyakono. Adwa nu rang picha ni maber. Kasto gole kae gi thuon. E nyasi ma kawuono ni abiro nyiso wadier ni an thapki. An nalali dichiel nikech richona. To sani ok abilali kendo. Wabo bedo kamoro achiel. Omiyo koro wang' ni onge gimoro amora mabiro pogo wa thapki. Onge. Adwa ni singrini ok ibiwe ya kenda. Thapki singrina. Kenya. Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811 *345#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Nyakwa Ramogi Joangisani koro wadonjo e nonro mar gazet okinyi makawuono kaka pile. Wabedo kod thuolo mar lidho gazet mar Daily Nation, People Daily, akachiel kod The Standard mabende wantiere godo e studio ka okinyi makawuono. Kamoro amora ma intiere bed kodwa nyaka wachope giko mar nonro mar gazet. Okinyi makawuono bedo kod thuolo makende mar bedo kod jafwambo marwa mar Royal Media Services kae mano Collins Okaka Subanis. Ichiew nade? Achiew maber. Awinjo kidendi ni Subanis. Wana anan jasuba. Koro no Subanis. Mane gimo mi dendi ni Subanis. Kata kamani ichiew nade? Achiew maber to in? Amba chiew makare. Wadwa mana miyo joneno magwa siso. Madhi nyiewo gazet momoro gi okinyi makawuono. Walidho negi alidha matin. Koro ka ngi wuotho kata chuny boma kanyo. Koro kikulri ahinya. Ing'e ni Standard chama kora dhi chuoyo ti wuok. Ise ng'ado buro gazet midhi nyiewo. Kata kamano Nyakwa Ramogi Joanga ka wachako nonro mar gazet adwa ni wachak kod gazet mar The Standard okinyi makawuono. Kaka ka wang'iyo wach mabende omipeke gazet mar The Standard. Waneno ka en wach ni mabende otudore kod skunde.
mago mag sekondar mopogore opogore ma jopuonjre manotimo klas 8 biro riwore godo. Ka bende koket kae ni moko kuomgi odhi e skul ma bende chunygi ne gombo. Ondik kanyo ni dream schools that top KCPE pupils will join. Matiende ni gin ponono migawo mar somo ochopo dwaro margi. Kwa nyalo mana ng'iyo moko kuom jopuonjre ma bende oket picha gi piny kanyo kaka. Jopuonjre ma bende notimo maber e duoko ma higa mokalo mag penj mar joklas 8 mano kuma kaka oriadgi kanyo no Fuaro Makoha, Otieno Lewis, Julius Chacha, Muridhi Tom gini, Madhengi gini. Gikone to koro ging'e skunde ma gibiro riwore godo mar sekondar. Kata kamano wach manyo koro mako it ahinya seche manyo igolo duoko makamagi kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu en ni thoth jopuonjre ne ok oyudo ler e kuonde skunde mane giyiero ni mar ne gido yiero skunde machal. Jopuonjre mathoth no yiero skunde machal ni mar ido ni skul kuom ranyisi skul achiel ido ni kod kara thuolo 314 to jopuonjre moyiero skul madwano riwre kode to thoth moloyo capacity mar skul. Kata kamano ka wang'iyo nyaka Ramogi mana ka inyalo neno mago gin moko kuom pichni mag jopuonjre mopogore opogore ma bende notimo maber penj mar KCP mane higa mokadho, mane higa mar 2022 mana kaka osewacho. Ket pichni gi kanyo ka achiel kod skunde ma bende gibiro riwore godo. Adwa ni wang'iya ne wach maka maneno ka gazetni mar The Standard weche gi mag somo gimiyo pek ahinya kochakore ito boke mar 2 mar gazeta mar The Standard okinyi makawuono. Ka wang'iyo it gazet mar 2 mano mar gazetni mar The Standard okinyi makawuono, nyaka sani wach ma bende oket kanyo kaka en mano kaluwore koda gino ma bende jatend migawo mar somo mano Ezekiel Machogu nowacho yanga odiochieng' manyoro e kinde ma bende koro nogolo duoko mag skunde ma jopuonjre biro riwore godo. Nyaka sani koro migawo mar somo wanyalo wacho noloko pache kotudore kod wach mar golo kata kumo skunde mag primary ma nyithindo ninde kata boarding schools. Inyalo paro higa mokalo bad migawo mar somo nowacho ni gibiro rucho oko boarding schools mag primary. Aito koro gikone to kendo koro giloko paro. Aparo ni ma luwore kod pek ma paro nyalo biro gineno mbele e nyime kanyo ndalo mabiro nyime di mar nyithindo duto te kokaw ni koro ntiere boarding school ok nyalo bedo gima yot kaluwore kod kwande nyithindo mantiere primary ki mago ba ntiere ng'en tinde jonyuol mathoth dwaro mondo nyithindgi obede boarding. Koro parane ni golo nyithindo mantiere boarding te iduoko day. Ok en gima yot. Kata kamano wacho ni migawo mar somo oloko paro makamae kaluwore ni skundego mag day school bende nitiere kod jopuonjre mang'eny ahinya. Bende ojiwo moko kuom skunde ma bende nitiere kod boarding section ni kata obedo ni gin nitiere kod boarding section to gilose wing machielo mano ma bende biro bedo mar day scholars. Ka bende ka wang'iyo mana piny kae okaka waneno kae ni atamalo 28 mano en atamalo mar jopuonjre mayudore pacho kae ma bende nitiere skundego mag boarding. Ka bende wacho ni piny Kenya kae mantiere kod jopuonjre mathoth ahinya mantiere skunde mag boarding kipimo kata kod piny ngima. Ka bende wacho ni pinje mopogore opogore nitiere kod jopuonjre matin mano ma okal kata atamalo 15. Matiende ni onego bed ni ng'iyo kaka skundego mag day bende nyalo losi kata kowuok e skundego mag boarding. Mondo mi chenro nikech ng'eni paro mantiere ga en ni nyithindo mantiere e boarding yudo tiegruok maber moloyo mag day. Koro meno kata sekondar idwaro ga ni janyuol ka janyuol dwaro ga mana ni geno mare kata dwache man nyathino bede e boarding mondo bed kod thuolo makare mar tiegruok. Koro day ni koro ani bede abeda to ek mana ni dwaro maduong' geno mare en ga mana ni nyathi obede e boarding. Kata kamano somo chalre e mana koro thuolo ma kinde mag thuolo ma nyathi mantiere boarding yudo ni godo gima dala cha opogore kaluwore kod dala kiduogo dhi gony diek mara dhi luok sande ang'o kamano. Taparo ni gigi kuketa chenro mopie maber
nyithindo gi soma makare maonge tungni moro amora. Kata kamano wach makamano mipeke it gazet mar ariyo nyaka Ramogi Jwang nyaka sani koro migawo mar somo loko paro ni ok biloro skunde mag boarding mag primary mak mana ni gikwayo primary boarding schools nolose wing moro mabende nyalo bedo mano mar jopuonjre madhi ot to duogo kata day school. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo kaka gazet mar The Standard mana kaka sewacho miyo pek weche mathoth mag somo. Kwang'i it gazet mar adek en wach moro kae monyalo wacho ni en wach mamako chuny, wach malit ahinya. Kabende nyaka sani oler ka sigana mar japuonjre moro manoyudo grade mar A. Mano ka nyaka sani odak mane bungu. En wach malit. Rawera ni Brian Kamau nyocha neno wachni nyocha neno mokwongo nowuok gi mbui ntiere kinena kidhiga Twitter yudoga ka ng'ato ondiko thread iluongo ni thread sigana kanyo kaka nyathino notimo maber penj mare mar class 12 bang'e kano sedonje e school to ntiere kaka chochni nobede weche mag sombe mara school fees koro owuok oko mar school. Kose wuok oko mar school koro rawera ni koro nodak ga mane bungu koro ng'eni ji makadho ka pare mano ng'ama ne koro kata Mano ginyalo paro ne en ng'ama wi ok ber. Mak mana ni ka non to yud ni japuonjre ni kara ne japuonjre mabende somo mano somo mar Bachelor Degrees of Science in Control and Instrumentation mane mbalariany mar JKUAT. To kaluwore kod nok mar pesa kod tek mar ngima emano miyo ochako kata dak e bungu kacha. Parni kata kinde mabende no dhi manye kacha ka jo gazeti nitiere kod amin gi to min gi wacho ni nyathine ni norome kane ntiere ot nosiko kokwalo pesa ne okawo nyaka simbe mar ong'we yamo okawe loan to pesa makamago rawerani ne tiyo godo mana e madho kata e nyiewo yedhe mamero ji gino mabende nyaka sani oserocho ngimane. Ing'eni thoth rowere masani ok ong'eyo chal mar ngima. Iyudo ka janyuol koro kosetero nyathi makama e skul to ichaki mayo ilwantho janyuol babau kata mamau itiyo gi pesa monego bed ni konyi e chwalo sombi to ichaki donjo godo e yedhe mamero ji kama endi rocho ngima koro ne kuma koro yudore taparo ni kotere kunde me iko kata loko e ngima jogo ma osebedo kod dang'ni mag paro aparo ngima ne biro bedo mana maber. Kata kamano rawera ni wacho ni osingo mar ni onyalo lokore kendo wacho ni konyalo mana yudo kony mar mondo mi odoge mbalariany kacha to nyalo somo e yo makare motiek degree mare. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo kaka ng'eni weche mag somo podi omi pek. Adwa ni wang'i ane gazet kata it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar The Standard. It gazet mar 4 ema koro oket makare kuonde mopogore opogore mabende ibiro tere nyithindo mago mabende nitiere mano timo penjno mar class 8. Kata kamano nitiere jopuonjre moko manyaka sani pok ging'eyo skul magibiro dhiye kaluwore ni negi koso yiero skunde. Gino manyaka sani koro Magoha seyo godo jonyuol kaachiel kod jopuonjre kata jopuonje mabende ene puonjo nyithindo makamago. Machogu. Nyawadwa Tabi nyoro nondiko ni professor. Mabe professor. Ok en professor. En Ezekiel Machogu kamano. We are not moved on. Kata kamano aneno ni jopuonjre go gin jopuonjre mathoth ahinya. Gin jopuonjre maderom 33,984 mago moko kuom jopuonjre mawuok e skunde 2,673 manyaka sani koro wawacho ni chal margi nitiere lwet sirikal ema biro yiero negi skunde magibiro riwore godo. Ing'eni kwan no ok en kwan mathin. Nyithindo 33,000 mano skunde kendo kupogi skunde gin skunde buora. Ma nyiso ni ntiere ga tiegruok moro monego bedni kata ler moro monego bedni chiwo ne jopuonjre kapodok gi ndikao yiero skunde monego bedni giriwore. To ma en ting' monego bedni jonyuol ahinya sana to jopuonj onego bedni konyo
jopuonjre gi kapok yiero skul mane mono midwaro kich ng'en nyathi ka nyathi to skul modwaro kata inang'en kana idwaro donjo e form 1 kata nitiere skul mano mako chunya acho ni an kasetimo class 8 to ma e secondary madadhi wan wandiko mango to kata mango gino wakia kuma nitie koro apano gino onego beni jopuonj sama nyithindo go donjo e class 8 tichako nyis gine no ma e skul magi e skunde manitiere to kaluwore kod performance mari kaluwore kod ka kuma iae nitiere skunde maber aluorawa ka ndika maendi ka yiera maendi chenro mag somo e skul ma kamaendi kuom ranyisi skul ma kata ken mbita ber molo kata chala gi man kata mantiere mango koro kik ibed kod paro moro ni kidhi mango kok ibiro timo maber ato bende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu bende wacho ni jopuonjre ponono kiyiero skul to kiyudori e skul makamano hera skul ma bendo luongi na kalure ni capacity mar skul no ok ne nyal miyo jopuonjre duto dhi e skul no ka it gazet mar 4 bathe kanyo bende neno kaka jopuonjre mopogore opogore notere skunde mopogore opogore nitiere mago moriwore kod skule mag national special needs education extra county kaachiel kod sub county wang'eyo kanyo ni jopuonjre mohewo 1.2 nyocho timo penj margi mar KCPE mane higa mar 2022 bende nitiere counties moko manyaka sani skunde mantiere counties go tin jopuonjre to thoth skunde go bende capacity magi nyalo ting'o bende tin matende ni nitiere deficit moro kanyo aito bende nitiere kande skunde mane oyier ahinya kod jopuonjre gin kanyo skunde 10 Kabianga, Nanyuki, Nyandarua, Pangani, Girls, Maseno School, Alliance, Nakuru High, Kapsabet Boys, Mangu kod Buteri. Ng'en magi jopuonjre gi yiero skunde makamagi kaluwore kod duoko magi neno ga mag jo form 4 ma jo class 10 makoro ging'e ni magi skunde mabeyo kwa dhi kata kamano jopuonjre matin kende wanyalo wacho ni jopuonjre 768 ema ponono bro dhi Kabianga Nanyuki benda neno kanyo nyaka Ramogi nyalo mana nyiewo gazet mari ma The Standard mar mondo mi ne kwan mopogore opogore bende kanyo ket pogruok e kind jopuonjre mane oro kwayo margi mariwore kod skunde go higa mar 2022 kod mano mar 2021 ka wadhi mana mapiyo it gazet mar 5 okaka nyaka sani jopuonjre 2 ma bende ne gin jolot kata notimo maber moloyo jowetegi e penj mar KCPE mano mar higa mar 2022 giduto gibiro dhi e skul mano mar Alliance Boys mano Fuaro Makoha manentiere Christ the King Academy Bungoma kod Otieno Lewis Omondi mane wuok St Peters Mumias ma bende duto no yudo max 431 koro gin apgiero leng'ore giyudo thuolo mar donjo riwore kod skund yawuoyi ma Alliance aparo ni gin mar gine to ne miluongo ni Shwabet gin kaka ne gichuoyo ne kaka gichuoyo koro mano kaka en gin wanyalo wacho ni hapgi olwar mana kaka gidwaro bende kwaneno bathe kanyo mago pichni mag jopuonjre 2 go wanyalo wacho ni sani koro gimor ahinya wanyalo mana kwayo negi hawi maber gi sani ma koro gidhi riwore kod skunde mag sekondar kochakore ayanga tarik 6 dwe mar 2 higani nyaka tarik 13 dwe mar 2 higani wadhi mana mapiyo piyo wang'ia ne it gazet mar 6 nyaka sani koro migawo mar somo bende odiochieng' manyoro nochwalo ler kata nochiwo ler e wi chal mar somo mar CBC nyaka sani migawo mar somo owacho ni gibiro bedo ka gichulo ne jopuonjre omenda maderom 15,000 mano ne jopuonjre ma bende dhi e grade 7 mano omenda oket thenge ne japuonjre ka japuonjre mondo mi ojol sombgi aparo ni omenda ni en omenda maber kaluwore kod chenro mag somo koro penjo maduong' en ni to bende gigo duto madwarore omenda kamaendi nyalo tieko gigo nyalo kata chulo chenro mag somo mag nyithindo gi mondo mi gidhi nyime kod chenro mag somgi ka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu bende nowacho ni kwa jumla mano wacho ni omenda maromo shillings bilion 9.6 koro sani biro ket thenge piny owacho biro ket thenge ne chenro mag somo mag junior secondary school bende wacho kanyo ni junior secondary schools go jopuonjre
biro rwako uniform mopogore kod jopuonjre mamoko mar yango ni wan to koro wan skund sekondar ma Adundo. Wach mabende nyaka sani wanyalo wacho ni biro kelo fuong'ruok ahinya ne jonyuol e pacho kae. Par ni jopuonjre go mabende donjo e junior secondary school gin gidonjo kochakore tarik 30 mano mar dweni. Ka odhi mana mapiyo piyo kaka dwani wang'e ane wach mantiere ich gazette mano kotudore kod wach mar Chebukati. Wang'eyo ni jakom mar IEBC mano Wafula Chebukati en kachiel kod commissioners mamoko ariyo thuolo margi e bedo e commission mar IEBC oserumo. Odiochieng' manyoro ne gichwalo ayanga report mar kaka yiero mar higa mokadho nobagi. Gikone koro Chebukati kod Abdi Gulie kachiel kod Boya Molu odiochieng' makawuono koro gin giwuok ayanga giwere kod IEBC. Kata kamano Chebukati kanyo chiwo report mar yiero maduong' ma higa mokalo wacho ni negikalo e matek, onge yiero ma gisenene matek chakre ne gidonjo apis kanyo nikech mane yiero margi maduong' mar ariyo mane gitayo nyaka ne gidonje apis higni 6 mosekalo. Chebukati koro dwaro mondo ni jatend piny Kenya obi ochuogi aput moro mondo otime nonro kaluwore kod tulo mano omuoch Bomas. Aparo ni ng'ato ka ng'ato ka Chebukati nyaka koro dwani unere ni ento en korka koreto ler nikech onge ja Kenya moro amora ok diher mar ng'eyo gima notimore yiero maduong' chakre nyaka gikone. Koro biro itanene to jok mabiro aput mabiro chuogi mondo mi orangi gik manotimore yiero maduong' ma higa mokalo ne. Gibro kelo nwa duoko mane to gini ji machalo nade mondo ng'e na adier tang' manotimore. Ka bende waneno ka paro mopogore opogore mabende ne gigolo kanyo. Ka bende Wafula Chebukati wacho kanyo ni gino mabende notimore, jogo mabende ne temo mar loko dwaro mar jopiny en gino mabende ok nyal mana dhi kamano. Onego bed ni timo ne nonro e yo makare mar mondo mi weche makamagi kik muoj kendo e yiero mabiro. Ka bende Abdi Gulie commissioner en bende wacho kanyo ni nochuno gi mar mondo mi gilor simbe gi mag ong'we yamo. Ka bende ne giweyo gi Bomas kacha. Ka bende ne nyaka jogo manochung' ne arita margi nochuno mar mondo mi gitengre kod kata gipogre kodgi mar mondo mi gidhi gipondi kalore ni weche ne tek. Boya Mulu bende aneno ka wacho kanyo ni jogo maben ng'ata madwaro tij IEBC kik ibed gi chuny mayomyo. Koro igenia mae tich kende ma jo Kenya kosechopoga ndalo yiero to wacho ni anyalo gombo ma tich moro amora lakini ok mar IEBC nikech en tich madwaro ng'ama ma chunye tek. Ng'ama chunye tek ok ng'at ma chunye yomyo ma konduong' kokolo kama en tise dolori. Ki chako ng'wech to en ng'wech nyaka giko. Koro bora ne jok mabiro oro kwayo. Adwani waket tenge gazet ni mar The Standard. It gazet mogi kanyo be naneno ka an kaka jaera mar Arsenal anto pod amor nikech pod wan on top of the table. Kiki miwa pus dowa sani. Kata kamano nyaka Ramogi Juang gazet mar The Standard okinyi ma kawuono ting'o weche mopogore opogore mago koriwo nyaka weche mag tuke. Inyalo nyiewo gazet momori okinyi ma kawuono kaachiel kod weche go mag ohala mar mondo mi isom e yo makare. Ka wang'iyo ne wach mabende omi peke gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono ka wadhi mana mapiyo piyo. Gazet mar Daily Nation bende wach mabende gimenyo ka ahinya otudore kod weche mag somo. Weche mag somo waseledha ahinya e gazet mar The Standard. Mak mana ni ka wang'iyo ginto koro gikete ni Form 1 Blues for KCP Stars. Mano koro gino mabende wanyalo wacho ni jonyuol wacho kanyo ni moko kuom jonyuol nokomor kod skunde manoter nyithindgi. Nikech ng'eni janyuol ka janyuol nigi geno kaluwore kod kaka nyathino timo e penj dwoko ma nyathino yudo en kod geno ne nyathina skul manoyiero cha ema biro dhiye. To koro ing'eni kaluwore kod gik mwaseyudo kaluwore kod dwoko manyomiwa kod jatend migawo mar somo en ni nyithindo ne kod geno mar riwore kod skunde mopogore opogore. Kata kamano thuolo mane onge koro biro chuno mana ni kuma nyathino luongeno ema odhiye. Koro ang'ene jonyuol kod jopuonjere ok bi rwako mano gi chuny mokwe to bro chuna. Kata kamano weche mag somo e gazeti mar Daily Nation nyaka Ramogi Juang omi peke it gazet mar ariyo kaachiel kod mar adek inyalo nyiewo gazedni mar mondo mi bed piny some yo makare. Adwani wadhi nyaka e it gazet mar ang'wen
okaka okinyi makawuono kalore ni mane wach mabende aneno ka beto pogore kod weche manitiere e gazet mar The Standard okinyi makawuono. Nyaka sani koro nitiere jogo mabende nyaka sani iwacho ni biro konyo jatend piny William Ruto e chwalo agenda mage ahinya to od bura kacha. Nyaka sani wang'eyo ni nyaka sani jatend piny Kenya biro dwaro konya kata sir kowuok e od bura mamalo mar mondo mi ochop agenda mage mano koriwo nyaka ponono ken ga agenda mar loko katiba mapacho ka od bura ema nyaka miye sir moromo. Bende aneno jomo pogore kanyo mabende wach ni nyalo konye e chwala agenda mage. Ka indi oting'o speaker Moses Wetangula, jaod bura mamolo Kuria Kimani ma bedo chung'ne kamati ene jakom mar kamati mar national planning kod kanyo Kiharu MP Ndindi Nyoro ma bende ene jakom mar kamati mar budget od bura mamalo. Kimani chungwa kwa ng'e ene jakom mar jatend kweth mathoth od bura mamalo kod jaod bura Matharaka George Murugara ma en jakom mar legal Justice and Legal Affairs Committee. Kamati gi ng'eni kod pek e od bura mamalo nikech kuom ranyisi wachni kochopo korka weche mag budget omenda moro dwa miyo kadhi nyaka kale ibiro chwale e nyim kamati mar od bura mochung'ne weche mag omenda. Ndini joron kanyo. Ko chopo weche mag chike mano Justice and Legal Affairs jaod bura George Murugara ntiere kanyo. Koro magi jokuma gine wang' jatend piny Kenya e od bura mamalo nikech mondo gimoro amora obed chike obed ang'owa nyaka bikal e od bura mamalo. To magi kamati madongo matayo chenro makamago. Koro kapo ni jogi orem chopo dwach jatend piny Kenya to chenro mage kata agenda mage bende dhi ruombore piny. Ka bende wacho ka ni nitiere kaka gisebedo ka gigwenyore paro ahinya to kod kwetha mar Azimio la Umoja. Mano kotudore kod wach mar jotend migepe chopo e od bura kacha. Nyaka sani wanyalo wacho ni kweth mar Kenya Kwanza dwaro ni jotend migepe obi ochopo e od bura kacha, to mano mar Azimio to wacho ni jotend migepe okoyangi ni ochop e od bura kacha, mano kaluore kod katiba. Kata kamano wang'e ni kweth mar Kenya Kwanza te mathoth e od bura kacha. Ponono magi achiel kuom gigo manyalo kalo mana mapiyo piyo. Koro ng'en mondo mi ma otimre nyaka bi chwal paro makamaendi e od bura mondo olok chike ma yiene koro jotend migepe mondo chope e nyim od bura ka idwaro kipenjo kod jood bura to gintie kanyo mondo mi giduok penjo makamago. Wadhi mana mapiyo piyo okaka it gazet mar abich. Wanyalo mana ng'i it gazet mar abich. Nyaka sani iwacho kanyo ni koro thuolo mar achudhe kata cartels mabendo osebedo e sekta mar chai e pachoka sani koro rumo. Wach makama wach kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kinde ma koro osingo mar kelo lokruok mopogore e sekta mar majan mar chai e pachoka. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho ni en kod ting' adek. Majani chai, kahawa na sekta ya maziwa. Mage sectors mukete maino. Achudhe te mantiere sectors go koro chak ringo. Gichak ringo. Nijo wacho ni gichak ringo. Kendo machiegni onego beni oromo kod jotend parastatals mopogore jumani mondo mi gine kaka inyalo luoki sekta ni mar mondo chenro oringe yo makare mondo jopur oyud nweng'o kaluwore kod luya magichwero sama gitiyo tijgi. Aka bende wach makamagi nowacho odiochieng' manyoro e kinde mabende ne ntiere e romo moro e apise. Ka bende nyaka sani owacho ni noromo kanyo kod directors mago mag Kenya Tea Development Agencies. Ka bende owacho ni obiro gologi e lwet cartels mana kaka isewacho. Ka bende nyaka sani we warit wane ni en to bro timo nang'o kaluwore ni sekta mar chai en achiel kuom sectors go mabende jatend piny William Ruto ne oketo e lwede mar mondo mi orie sekta no kaluwore ni nose yango ni en magi gik mantiere machiegni kod dhod chunye koro one ane kaka obro rieyo sekta makamano e yo makare. Ka odhi mana mapiyo piyo kaka wang'e ne wach mantiere it gazeta mar auchiel mano mar gazedni mar Daily Nation. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni gwenyruok e paro
nitiere ahinya ahinya kotudore kod wach mar speaker mar od bura mamalo mano Moses Wetangula kabe ni podi onyalo bedo jatend duond bura mar Ford Kenya kata oyo parni kaka speaker onego bed ng'ano ma independent onego bed ng'ano ma neutral biro bedo nang'o speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula e jatend duond bura mar Ford Kenya to kaluwore kod ting' ma en godo e od bura mamalo en jalno monego bed ni ka wach moro mapek e od bura nitiere to konene ni onindo nyakon chiel ne kweth moro kaluwore kod bura mantiere e nyime kaka jang'ad bura e od bura mamalo koro kaluwore kod katiba article 122 subsection 2a en ni katiba ok oyiene jatelo speaker mondo obedi jatend duond bura kaluwore kod ting' ma en godo tayo chenro mag od bura koro biro chuno mondo mi ka mondo gini ochop e wang'e idwaro ni mondo ogwe tao kaka jatend duond bura mar Ford Kenya mondo bed ng'ano ma ka wach moro nitiere ok ni neno ni onindo nyakon chiel gi ng'eto mochiwo inyalo paro kata kane yuaro kuntiere kind kweth mane mathoth kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza od bura mamalo nitie yuarruok kaluwore kod chung' mare kaka speaker moninde iwacho ni mogono mi magi jine kata samo golo ng'et mare mondo kik ne ni speaker ni koro dwa diyo ahinya biro chuno ni weri kod telo mar duond bura no mondo ibeda ng'at bochung' kar kende kaka mita nitiere wach moro momako wang'e gazedni ma Daily Nation kalore ni weche mopogore opogore no ka chal kod mago manitiere mago mag The Standard weche gi do chala to nitiere ga wach moro kandi mar nen ga oboke mar The Standard jago moro makoro no yud ni kod ketho ni ne chano mar timo maundu ot maradhai mar KICC mano iluongo kanyo ni Victor Odende Victor Odende ni iwacho kanyo no yude kod ketho ni nen kod accounts adek e mbui mar Facebook koro nokawo godo maling'ling kowuok KICC to chwalo ne jo maundu mondo ging'e kaka chal mar KICC en to gibiro to gikone to koro gimonjo KICC kata kama neno kang' makare ahinya kalore ni nyaka sani oseyudo ked ketho kalore ni weche gi mag pango maundu en wachno marach ahinya kipango e pacho kae kalore ni maundu makamago pono kotimore to joma thoth ahinya nyalo kata wito ngimagi e kinde monj makamago koro aparo ni en gimoro wanyalo yudo kanyo puonj moro kata bui kaka itiyo kod mbui ni kod pek mare nikech ere ka ng'ato achiel nyalo bedo kod accounts adek e Facebook titimo kod giango gik mitimo kod Facebook accounts magigo nyaka koro inon kik beda ni gimoro amora kiyudo tiba e Facebook kacha kata kamano kaka dwani wang'ia ne gazet mar People Daily okinyi makawuono People Daily ema neno ka bet gin wach mabende gimiyo pek okinyi makawuono gimiyo pek wach mar nwantiere kod Cherera 4 sani wantiere kod Chebukati 3 Chebukati 3 to koro wacho ni we faced dark days mano to ka gwenyruok e paro noseneno e kinda commissioners duto mag IBC nitiere mago mane pingo Chebukati to nitiere mago mane oriwore kod Chebukati nyaka sani koro Chebukati 3 thuolo mar gi apisi rumo Chebukati 3 koro wacho ni bang' tok yiero maduong' maiga ni ne gidwa neno mudho ne gimaye koro mudho mana gine mudho mandiwa kaluwore kod sund mane sundo gi godo mondo mi gilok duoko mano kaluwore kod Chebukati wuon kaluwore kod gino manyo wacho nyoro ni nitiere jok moko mane dwaro mondo gi lok duoko mag yiero mondo ober jomoko ober wang' jomoko kata kamano wabro neno gikone kaka nokwayo jatend piny Kenya mondo mi ochuga put ma biro rango gigo manotimore e yiero maduong' ma higa mokalo mondo ng'e ne tang'o adier manotimore nikech en korka osewacho jo Cherera 4 gin ka bi ng'e ni gikone koro biro luongi mondo giwachane
korka korgi. Kata kamano gazedni mar People Daily mana kaka sing'isi kopogore kod wach mar Chebukati 4 bende gimiyo pek weche mopogore opogore. Adwa ni wang'i ane wach achiel ma bende nitiere gazet mar People Daily odiochieng' ma kawuono mano kotudore kod kaka governor e county ma Nairobi ka mano Johnson Sakaja nyaka sani koro Sakaja owalo ayanga team ma bende biro bedo kanono moko kuom bills ma bende pok ochuli ahinya to mano mayudore City Hall. Wanno kanyo pichni mag jomo opogore ma bende nyaka sani governor e county ma Nairobi kai Johnson Sakaja oyoro ni biro konye e nono moko kuom bills ma pok ochula ahinya to mago mag City Hall. Kuom ranyisi nitiere kanyo pending bills mano bills ma pok ochul maromo bilion 21 kotendo kod weche mag buche bad migao mochung' mag chike mano legal department. Koro Sakaja wacho ni ere kaka bad migao ma kama inyalo bedo kod gope maromo shillings bilion 21. Koro achiel kuom jogo ma bende onyocha ng'e wakili Elias Mutuma ma bende koro en jakanyo ma biro rango pending bills gin to ere kaka pending bills gino biro Eric Theuri mano jakom mar riwruog okinde pacho kaendi kamodho Waiganjo bende koro gibiro ng'eyo ane to ere kaka gigi nobedo nikech kuom ranyisi ka bad migao mochung' ne weche mag chike e county ma Nairobi ni kod gope maromo shillings bilion 21. Ipane koro modong' to chalo nade? Ka bende ko nyalo mana ng'iyo piny kanyo kwa neno kanyo pending legal bills kanya kasani wacho kanyo ni governor county ma Nairobi mano Johnson Sakaja nyaka sani koro loso committee mar jokanyo 12 ma bende biro bedo ka view ka achiel to ka ginono moko kuom buch omenda ma bende pok ochula e county ma Nairobi ka bende nyaka sani Sakaja bende wacho kanyo ni no dayo modho moko kuom jogo manaka kisewacho ni omenda madirom bilion 21 mano gin moko kuom omenda ma bende pok ochule county ma Nairobi ka bende wantiere kanyo kod 48 law firms ma bende wacho kanyo ni ne ochul omenda madirom milion 795.9 mar mondo mi kiwacho kanyo ni aboro kende ema bende nyaka sani wanyalo wacho ni osetero ose present fee notes ma kata osechwalo oboke mag yeyo makare matimo tich ma kama indi to pok ochulwa koro aboro kende to 40 gi to ni kanyo omiyo nego bed ni timo nonro wang'eyo ni counties nyaka sani nitiere omenda mathoth mosebedo kalale counties magwa nego bed ni timo negi nonro makare ahinya ochakore kod county ma Nairobi wanyalo wacho ni ma en ranyisi makare ponono biro konyo e dino rode mag mibadhi ma bende nitimore counties magwa. Taparo ni gima koro nego wang'e kae ni to kamati michuogo kinde ka kinde gi ka gisechiwo report gi bende iketo gi e tim koso gin mana mago ma mako buru kanyo to bang'e to wicho wil godo mane piny monego bed wapenjo ne to gikone to chalo nade. Okaka walidho ne alidha nyakwa Ramogi gazet kawuono ne wantiere kod gazet mar The Standard, People Daily ka achiel kod Daily Nation. Nyakwa Ramogi gazet momori okinyi ma kawuono inyalo dhi mar mondo mi nyie wang'eyo ni The Standard gi Daily Nation tinyalo yudo kinyiewo. People Daily kopogore kod yude e yor mbui nyakwa Ramogi kapo ni nja nyamburko inyalo migo kata kikale wang' apaya kiyudo jago mantiere kode tinyalo kwaye mar mondo mi osom. Okaka wachni mogik kwaloro nonro mar gazet. Wachna mogik wane Januari kaka wang'e Januari bende naneno ka ng'ane Cleo wacho ni wahero kabich kabich gayo tuoche mopogore koro gimiyudo no igagodo kech to kabich to wahero to bing'eni ok ji tema chamo kabeji ncho jipanga oko ka jomoko bende podi mana rado gweno to podi chamo mana ringo kata kamano lure kod kaka ng'ato ncho pango budget mare Joyce wacho happy new year chon nyaka wuono pod en ga mana kono ko tere ka paka video kata kamano erokamano ahinya Collins Okaka mar chopo kinyi ma kawuono walidha gazeta. Erokamano ne jawinjo mar Ramogi watudre kochakore saa 5 e wang'e nyaka saa 10 makoro ikelo ne gi weche manyien kocha. Erokamano ahinya mana kamano nyakwa Ramogi kanye machopo godo e giko mar nonro mar gazeto kinyi ma kawuono wakawo mana yoyo madundo tok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ng'ao
biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Openy. Kik idhi mabor. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. An nalali dichiel nikech richona. To sani ok abilali kendo. Wabo bedo kamoro achiel. Omiyo koro wang'ni onge gimoro amora mabiro pogowa thapki. Onge. Chiemo kelowa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wil kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Karanga foto! Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tichario, Ras, Reggae owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Nam ringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoyi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusi EP. Jatelo, ripota chiegni kelo ni.
To nitie nyarkochia. Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, an ja kanisa. Kendo ni kod chia. Mae kik bai. Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane yiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera kiyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mana e Ramogi TV. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhiya. Very good. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 12 odhiambo, onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe, jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa.
e chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, gi Rabala Kwasi Wadgi Rajabu. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Karanga foto! Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Chario, Ras, Reggae Owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, wateri e golo machon. Tich abich, Sukus Owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Raundi ya tindi gotigara botaka imenyasai maiga. Ehosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hagino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Kozimba tagetinya tiji. Karo masachi hoteli yeye. Nera rochi. Umbogo tabwati baga. Ngitate muntaguchi. Otaite somoni yaku. Afika njuta takitipo soku. Kulinde kende tige komutanga kulinda enibo amune yamate yaye. Ayo muntaku ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliriko aseviu sasa bono. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugro pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mana kumanya kwa Ramogi wanga dakika en 22 tok saa 1 mar okinyi. Kamora mora mintiere arwaki ni machiegni ma en twak e chenro mar piny. Twak mabendo dwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 2:30 mar okinyi. Kamora mora mintiere bedeni na pok neno posters mabende nwake mbui magwa. Okinyi makawuono twak mabende dwaro bedo godo en kaluore gi achiedh nade gi midhiero mabende jopur mago chele mantiere e gwenge mag Ahero kale. Man kalore gi monj mag winy mong'ere kaka mire, dhongere winy makamago iluongo ni kwalea. Mabende osebedo ka kelo achiedh nade makoni kod kocha ne jopith mago chele e kaunti ma Kisumu. Chenro mar kuoyo yath ahinya ne winy makamago mar mondo miyo nege gi nochakra yanga chieng' Jumapil ka sirikand kaunti ma Kisumu temo kar nyalo margi mar tieko midhiero mabende ikelo kod jopur mago chele. Mabende osebedo karamna kaloso kabende giwacho ni giyudo lal mathoth kabende heka mathoth maheo 300 mago chele
auchiele omonj gi winy. Emomiyo kiny makawuono ber kono bedo gi twak makama mar mondo mi watwage ni chenro kramna midhiero makamagi inyalo tiek nade. Mana kapile nyakoro mgajwangi riwori kodwa e twak makama. Namba mar ote machuok 336 mbui mar Facebook kaka pile yudo wa achiel kachiel mano Ramogitv. Tudri koda bende mbui mara mar Facebook yuda Sharon Ongao. Okiny makawuonya kwa mgajwanga an gi welo. Adhi bedo gi welo ariyo e kaunti ma Kisumu, kaunti ma Mombasa bende adhi bedo gi wendo. Mano jatend migao mochung' ne weche mag pur e kaunti ma Kisumu mong'ere kaka Kennedy Onyango, ma bende obiro bedo kwa tudre godo e yor Zoom. Kata kamano e kaunti ma Kisumu adhi bedo gi Professor Rafael Kapio, mano japuonj mbalariany mano mar Maseno mantiere kaunti ma Kisumu, ma bende njalony kendo jakedne ratiro mano mar aluora. Bende adhi bedo gi Kennedy Sinogo, ma bende en jakoma kendo jatend jopur ahinya mag West Kano Irrigation Scheme. Kok manyakoro mgajwangi sani adhi tudra achiel kachiel gi Kennedy Sinogo e kaunti ma Kisumu. Kennedy kiwinja, amosi ni misawa kaunti ma Kisumu chionade. Wachiwo marach msawa ahinya. Wan wach winyo thagowa. Wariembo winyo. Nyo county government otemo mar gonwa winyo. To nyaka sani eki pod onge effect maseneno kata achiel. Winy ng'eny ma joriembo winy wacho ni sani koka winy chalo gima nyo medgi ka giwuok Uganda ka giduogo koni. Koro ok wachiwo maber ahinya. Mana kamano Kennedy, pile ka pile ok wajathoro kata winjo ka wendo ok ochiwo maber ahinya kintiere kaunti ma Kisumu. Mano mos kende ma bende wachwalunu kaluwore gi monj mag winy. Wacho ni winy makama giwuok e Uganda dibed ni mae okang' mokwongo ma bende koro winyo monjo kata mna winy monjo jopur mag ochele. Winy osebedo ka monjo jopur mag ochele kuom higni mang'eny. To government mar Kenya kutudre gi National Irrigation Board machon ne konyowa gi go winy sama ne wantiere production. Ne gitimo aerial spray gi ndege kendo mano ne en gima ne en gima automatic ni nyaka go winyo. Sani tinde problem nitie. Last year nyocha wawito chiegni blocks adek, block E1 and block E2 nikech wacho winyo. Sani nyo winyo chako monjowa, to koro waseketo ywakwa ne serikal. Serikal maduong' man malo nyo temonwa kabisa manyo oro yath mondo gonwa godo winy. To exercise no kotimore maber. Kiwacho ni exercise no kotimore maber, dibed ni fuok na nitiere kanye? Fuok nyo nitiere kuom jo crop protection department. Nyo nentiere roosting areas manege time survey. To roosting areas wendi by then ne michele nentiere kuondego. Sani winy migrate nyo giwuok e roosting areas ma previous gidok komachielo. Ma sani block D2 in West Kano Irrigation Scheme jopur sarenda puothegi ne winy. Nyaka chop sani akeni kintiere kin achiel kuom jopur kendo jakom mag jopur e gwenge mag West Kano. Nyaka sani wachore ni maloyo heka 300 mago mag ochele e kaunti ma Kisumu ahinya kar pith mar ochele mano mar Ahero osemonjo kod winy. Winy kano monjo kata mna chieng' Jumapili ne na monj ma upapwa ni winy osebiro koso. Winy gi chalo gima gi graduate somewhere else nikech kaka gibiro inyalo dhi after 2 hours tiro ka koro kanyo kam onge winyo. To seche moko to gibiro ma en nduru ma iro ka ji okaw familia gite nitiere e nam. Ng'ato kaw nyithinde gi chiege gi jode duto te. Seche moko we kata mana gugi gi paka kende dala e nam. Giriembo winyo, chiemo bende onge. So after a while gichak gikam. After a while gichak giduogo kendo gi force matek malich. Koro winy gi ok wa understand maber kaka gibehave.
Nyaka sani kata mana kanineno sirikal mamalo, sirikand kaunti ma Kisumu bende gitemo kar nyalo margi mano mar riembo winyo makamano neno chakre chieng' Jumapil. Ne gichako kuoyo yath gi masin mong'ere gi dho ngere kaka drone. Masin makamano naneno ka nego winya kende kanyo bende okelo lokruok koso nyaka sani. Drone cha macha ne okelo lokruok atol nikech square meter mano cover ne thin to the Oguya wetland duong kabisa kiwuok Ndura Mbao wetland nyaki chop Nyamware en area maduong to drone no theory wacho ni no cover 2 kilometers kana nene kaka no gocho gi jok no chalo ne macha chalo CBC studies mineno nyithindo somo sani en place to moro mitugo mathin kacha cha to ji ng'iyo neno na piwa jok onge gik mane gino konyo kata chiel. Ero kama na inya nyaka sani kata mna kiloso gi jopur ang'eni nitiere moko kuom jopur Kennedy moko kuom jopur mwetegi mabende nwaloso godo kaka TV mar Ramogi mana ka director nyalo mana keto ng'ur ahinya mag jopur mabende ywak matamre gi nono kaluwore gi lala mabende gisebedo ka giyuda ahinya kaluwore gi monj mag winy mana kwa nyalo winjo moko kuom jopur mabende naloso kaluwore gi monj mag winy maket kod mage. Winyo senyuole namni mopong' thich onge faida mwanyalo yudo e wach mar puro michele. Wapuro ne winy to winy kao dhigo, winy dhi nyuolo go nyithindgi to wadong kwatho. Michele wapuro gi pesa mang'eny, fertilizer okawa pesa mang'eny, sani wathagore kaka watimo onge nikech winyo chamonwa michele. Winyo ne go gi mitoka, winyo ne ndege bira to ringe nam kadidek. To nego winyo to koro sani giseketo ochandore to nitie ng'ato ni fa ofesa ma winjo maber to hata winjo marach nikech apuro to owacho ni japno koko ni to dhi negowa wayie mondo watho. Nyaka watim matek mondo wakony jopur mago maka mondo mi problem ni ok onego bed ni hinyo jopur. Ka jopur osetiyo matek mopidho mchele onego yud mapato mowinjore gi tije. To koro ka winy dwa biro chandogi as the county government or when we link with the national government nyaka wayud solution. Nyakora mgejo mago midhiero mabende monjo jopur mago chele winjo kanyo bende jatend migao mochung' ne weche mag pur e kaunti ma Kisumu Kenneth Onyango bende kochiwo pache kinyo kata mana kaka jopur loso giwacho ni gipuro ne winy winjo maber winy kosechamo to gin koro gidhi to ginyuolo nyithindgi gin gibedo kata mana gidong' ka githagore winjo maber to dhano winjo marach ahinya e kinde mabende oro kech nitiere e kor gwenge mopogore Kennedy kintiere kaunti ma Kisumu nyaka sani kata mana kuloso gi jopur in kaka mna kaka jakom mano mar West Irrigation Scheme winyo ka chamo mchele gichamo mchele mapoko chieko so gichamo it mchele ng'e kaka mchele bende kati nitiere lumbe ma samoro ji neno. Kava kama ber kabisa kar mchele mapoko chiek no nitiere winyo moro ma iluongo ni mbu. En bendo red kanyo seriously ma iyudo ka oturo michele to osak nitiere juice moro e michele kanyo eki moketho ma ka gidonjo ni 20 eka chiel after 1 hour idok mana dala. Winy mag kwele bats giki gito margi to koro tek gin gichamo michele magolo chak to kod madwa tegno. Ineno kaka jopur Lawrence Odanga mane wuok kanyo neki kawuono duondo dinore totally makata kako nyalo wuoyo onge. Mama mowuok kanyo neki hata nyosewe puoth nyoro ne winyo ma ne wakwayo county government gi national government ni ging'ane ka ginyalo dhi compensate wa e wach nieki nikech ok en gima chiegni nwase report wach nieki chon nyaka sani eki to konyruok onge. Nyaka sani kata mana kineno kata mana Kennedy kata mana kineno naneno moko kuom jopur temo bayo winyo makamago gitemo bayo kata mana gikete gitemo bayo gikite kendo mano be konyo nikech kinde ka kinde samoro kata mana kopidh bando opidh kata bel samoro iketo gas scarecrows gi dho ngere gige ma bende nyalo buogo samoro buogo winyo nyalo buogo kata mana idha kiani winyo to koro chal nade kosenena midhiero ma koro nyaka konya mana gi masinde ma kuoyo godo yath nikech ng'eny bende gi ng'eny.
anyisi chon ni winjo gichalo gimo graduate somewhere else nikech scarecrows mina ni wuoye winji gi sani tinde gidhi to ginok gioro achiel to lime after a while iyudo ka koro gidhi ba gipiel ewi scarecrows meki ok buogi instead of scarecrows buogogi gin ema koro gibuogo scarecrows gigo kony kete mag bayo godo winy go eki dwaro ngufu mang'eny kiwuotho godo e samba tiyudo ka jopur madho mana black tea strungi moseche moko wuok godo e ot kaka wato koro kocha to wang'iyo ni wawuok ke wanono wadhi e nam kasto ang' irito mondo ang' okeli kata gimoro koro seche moko inti gi jogi kate en total mess wan gi problem idwa ringe wi band of 100 meters kiriembo winyo idok koni gi kete gi kidok koni tigo koko itiyo gi ngufu mang'eny iol chandruok bende ng'eny kuonde go kisaidi area no kibende wet piny ng'ich jopur safa wadwaro mana kony kowuok kuom sirikal mamalo gi county government mondo gigonwa yath gi ndege kaka ne jo National Irrigation Board ne operate chon function machon ne ber cropping calendar mar jo National Irrigation Board chon ne ber kabisa kane mchele ni pap ka ni pap no ng'ere ni nyaka go yath kendo no en yath ma kata kane watindo inde chande ne en yath ma visible mineno wuon kaka ndege kuwe kama tineno ka seche moko nozzles ariyo kuyo yath e bwo ndege to sani matinde ma piny tinde giluongore ni gin jolony jo digital gikelo no gik maonge gik moko ne awinjo ni go winyo gi knapsack idhi go ire marom nade idhi go ok nyal sani magi lony masani gi kokelo no problem department moro ka iki bende inyo gi ni nema ni kitiyo mana gi pesawa kaka jo taxpayers to konyruok magi kelo no onge koro nyu kelo drone magi kelo sani ne ogo kamarom nade onge to tingo chemical bende marom nade aparo ni kapok anya nene gi wanga king'eyo knapsack migo godo yath e michele kata mani puothe container mar tigni 16 liters ema nyo bedo install e drone no iki to dwa cover area marom nade wadwaro ndege mondo bi okonywa mondo mi wapur michele wan bende wabede gi mor wainyore gi ne dwoko chien seriously to kate to wapur ne winjgi to gichulwa pesa wawinjre ni the cost of production en ma kochakore nasari cultivation yote mondo wang'e ni at the end japur tiyo gi pesa di to no expect profit marom nade mondo government ochulwa to pidhne gi winjegi wan we don't have any problem with that kama go winjegi mamiyo gi faida wan winjgo ok miwa faida winjgo kinyi winjo japur bosa gumba nyowe puothe ga adek wacho ni production madala ne much important moloyo o pidho winyo madhi nyuolore to ok benefit eno nyalo nyuolo nyithinde to nyithinde biro konye in future moloyo dhi pidho winyo madhi nyuolore samoro bodar dhi Australia dhi Uganda to wanto koro wadong' wainyore serious ok wamor nikech ang'e ni Kennedy kata mana jopur wetegi bende na ywak kanyo bech mbolea ni malo bende giwacho kata mana ni mopur mana kaka iwacho chakre nasari nyaka kata mana chop kama gichope en mana ni kinde ka kinde bende nitiere jogo eko makedo ne alwora wang'e na achiel kuom gi wadhi bedo godo kanye kaunti ma Kisumu mano Professor Rafael Kapio en mana no leo matin e kinde ma bende kata mana jopur bende ywago cham magi ketho gi winy in bende wacho kanyo ni drone ok konya ahinya kaka kinde machon kama na ndege bende koro kuo to kuoyo kata mana kwiri mathoth joked ne ratiro mago alwora to koro ywak ne kwiri ma bende ikuoyo ka bende giwacho ni ok ber ne alwora inakeni pachi kaka japur de bed mane kotenre gi mano 1985 mane akwongo neno ka igo yath gi ndege ne young boy ni ora puodho adhi temo rito matin ka nogo yath gi ndege winy mano thogo e kind wakwanyo gi muodho buli macham until today angima okatho kora wanda technology ma kawuono onego bed ni en advanced moloyo technology ma analog machon mane ikiro ranyisi ni kiro yath ma visible
minyalo neno kata ka wuok e bondege gi nozzles. To sani dong nitiere jolony mosesomo gini eki manyalo time in a better way, manyalo kuo yadhne kimo kel harm ne dhano. Chon wachamo winyo monegi gi yadh winyo gi ndege. To sani nyaka sani pod angima poka abedo diagnosed ni antiere gi tuo mar cancer. Angima up to date. Sani a clock 46. Poka neno problem mora mora. Koro mago eki are just theory. Giwe ketwa gi theory mang'eny, wan wadwaro timo practical nikech after all kata mana alode mapidho mikele chiro ka. Iyudo na nyanya nyogo yath nyoro to kele market to dhi tiyo. Sukuma wiki, osuga, joka go yadhe, onge mesas mokete ni nyaka ke, onge ng'ama monita gigo, mesas are there, to onge ng'ama monita gi, manyiso ni suki ni eki, itere e chiro, to ji go yath nyoro, wageni kiki ok nyalo use, donge uso gi ka, ok nyalo ng'eyo, koso in ok chamo suga Nairobi, donge chamo. Maindo kiyege mokiyege paro mar kwirino kata mana matin kata mana mag jokedne ratiro mag aluora kaka wacho. Jokedne ratiro go eki gin body moro monego bed ban kabisa nikech gikelo hiccups mang'eny e system, gikelo bureaucracy mang'eny e system. Sani dede nyocho go ka malich kabisa. Kidhi data side mwe yath go winyo ni eki en gima ni kacha mong'ere ni nyaka go. Why koni? Ang'o koni koro bedo problem. Tiro ni Greater Nyando wantie gi potential, wantie gi area monego bed ni wa expand, wantie gi kute mang'eny monego bed ni wapidho. Ang'o miyo mesas wengi onge koni? Kocha chama gintiere, mano very big question mapenjore kaka jopur. Erokamano ahinya nyakoro mga jwang' pod wadhi nyime gi twak e studio ka. Mano Kennedy Sinogo, jakom kendo jotend jopur mapidho ochele mag gwenge mag Ahero, mano mar West Kano Irrigation Scheme. Mana ka piny inyalo riwori kodwa e twak makama kioronwa ote magi inyalo oronwa e lai magwa mag ote machuok 3-600. Par ni mbui mar Facebook bende wantiere achiel kachiel, mano Ramogitv. Tudri koda bende mbui maga iyuda at Sharon Ong'aw. Ntiere duoko ma bende osebiro, duoko bende aneno ka thoth bende luo chenro makama. Duoko ma bende biro bedo kasomo achiel kachiel e wang' jowi kanyo. Mana ka nyalo yudo moko kuom duoko makamago. Christine Owino iwacho ni tich abich nyocha kala Ahero ma winyo buoga ni lewni motwe mondo oriembo winy, yani gin winy marotenge. Mano Christine, erokamano ahinya kuom ote. Andrew Kotolo inti wacho ni to winy gi ok dak lok gi kado makech bende ng'eny ni jothurwa. Manen pach Andrew Kotolo kanyo. Shakiri Kise inwacho ni winy ok nyal pur negi, kech nitiere e piny to winyo emipuro ne. Mano bende paro ma bende moko kuom jopur bende nochiwo kanyo. Mano ko nyalo yudo paro mamoko. Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni Sharon Ong'aw winyo mar othogo en chiemo. Jokano omany method ma ok ketho environment mondo gimak winy gi mondo gilok kado. Wacho ni kanyo ni in Engineer Lazaro Kanyambok mar Karubangi Jamaguge. Brother Kuku George mar Thim Licho Hinga, Migori County iwacho ni penjna jatend migawo, mane jatend migawo pok wabedo godo, kata kamano ka wanabedo kode wanachwal ni ote makamano. Iwacho ni penjna jatend migawo ni kane gitemo wach nego winy go, be jo Kenya Wildlife ne oyienegi to yath manyalo nego winyo donge samoro onyalo kelo kata chwanyruok e ngima dhano. Koponi gi faulu to dakwae jo Migori County mondo wambe gikonywa lowa kuja nikech wambe winy tieko michendwa. Manen midhiero mar winyo nyakwara mga jwang'o kata mana county ma Kisumu mane kar pidho ochele makano kende. Winjo kata mana lowa kuja e county ma Migori bende jo pidho ochele ywak matamre gi nono. Kineno kata mana ote mosebedo kata mana ka donjo Kennedy. Winjo ka jo piny bende penjo ni winy gi tok loke kado nang'o meni nego gi. Winjo kanyo ka achiel kuom joneno bende wacho ni nokadho e gwenge mag Ahero kanyo, oneno winyo o mana ni lewni momo, enena winyo rateng e gwenge kata mne ochele makamano. Akeni winy makamagi inyalo loki gi kado, mano kaka joneno magwa osebedo kata mna ka penjo kaluwore gi nek kata mna kaluwore gi kech ma bende osebede gwenge makaluo.
Erokamano. Winyo gi eki kiwinjo history ki dada mowacho ne winyo go eki joka no many method manyalo loso godo kado no ok awinjo ko wuo maber. Dada nyise niya. Winyo gi nigi wegi ma protect gi. Onge kata kaka nyalo dhi loko winj ng'ato kado mani je kuo. Weg winyo okawo winjgi gi pidhi to ka method mar pidho winjgi go onge to gibi wawinjre kodgi kaka jopur michele ma pidho negi winyo mondo wamigi cost mar pur kowuok e nasari clearance mar puodho te nyaka harvest nyaka sama koro winjgi no dhi chame modong' chung' nikech koro wadhi timo harvesting mondo gichulwa. Kennedy kiwacho ni winyo nigi weggi, dibed ni nitiere maling' ming'eyo, weg winyo gi gin jomage? Jok ma protect gi mamiyo yadh winyo ok nyal go gi ndege kaka nyocha igoye chon. Magi weg winyo. Gikony wan madwaro konyruok ka ginyalo relieve wa go yadh winyo gi ndege. Ndege ne manyalo goye properly ok CBC work moko manyalo neno ka mag drone. Drone ok nyal gigonwa winyo gi ndege mondo winyo rum e the entire nyando mondo wakonyre kaka jopur ma nyando. Theory ok ti. Theory gin gik misomo e class book. Practical ema konyo. Weg winyo aidha gikaw winjgi or gibiwa winjre mondo mi wapidhnegi winjgi. Maka paro makamano gi kanyo nyaka Kennedy ka iwinjo yo makare. Gisanya koro mga jongo biro tudre achiel kachiel gi jatend migao mochung' ne weche mag pur e kaunti ma Kisumu, mano Kenneth Onyango, ma bende nitiere kaunti ma Mombasa biro bedo ka tudre kode e yor mbui. Kenneth, kinyalo mna winjo yo makare amusi ni misawa kaunti ma Kisumu, kaunti ma Mombasa ochio nade machieg network. Erokamano ahinya kwa Ramogi. Weche mag winy mathago e mchele gi oseyudo a very serious problem. Nche kane gichakre ne wa involve technical officers ma community surveillance mondo ng'e ni winy gi dak kanye kochopo odhiambo. Koro kane watimo surveillance for about 1 week to ang'eyo ni roosters magin kanye. Then we contacted the national government, kene maginyalo konyo gi chemicals to gi kata mana equipment manyalo thiro winygi. Koro ne wadhi wuoyo kod national government, ma the national government nobiro ma identify the gibene gitimo surveillance margi, magi identify roosters mag winygi. Roosters gin kuma winy go dhiye odhiambo kuma gidhi betie ka gisechamo mchele. At the moment, the population of bats initially no estimate in 5 about 2 million. To can experts be on the ground to gain in excess of 10 million. Winyo in a day jam about 10 grams of rice. You can imagine if you multiply that by 10 million, that's a very big quantity of rice consumed in a day. Koro, the loss to the farmers and enormous can do you poor mangain. You are cake to capital maniketo mondo megi gipur michele koro dhi nono keche wingi thirogi. Nyewa in consultation with the NEMA, the national government, we decided we need to spray. And initially, the last time one was spraying was in March when the national government came in. To kanye wadi nyoro to yodo kande ke mage department or the Joko, moron in Ethiopia, moron in Tanzania. Koro wa decide ni watigi drones. And indeed ne wa kilo drones mondo mi okonywa control the situation mar koro jopur lal kabisa. Koro the drones were launched about 1 day ago. Kendo kanyo wadhi timo
follow up wayudo ka winy mang'eny ok otho, probably because we didn't identify the right roosters. Koro nyoro gotieno, another spray was done, and I want to believe ni kawuono we may get a different report. But bottom line ni when there are so many, kendo gi hinyo jopur kabisa, nimar farmers are bound to lose a lot of their investment nikech when gi koro chamo michele modhirore nono. Seche moko yudo ka in a day a farmer loses nearly everything most invest in because of these birds. Na winja e yo makare, winjo kanyo kata in owuon iwacho winy ng'eny, to bende wacho ni utiyo gi masina mong'ere kaka drone gi dho ngere, penjo ma bende jopur penjo kata mana Kennedy mantiere godo e kaunti ma Kisumu. Nang'o momiyo ni kik uti gi ndege kopogore gi drone? Nikech drone ka wan kuoyo yath matin, to winyo bende wacho ni winyo ng'eny. Nang'o momiyo ni kik uti gi ndege kaka kinde machon nitiyo godo? Ing'eyo ni ka the population of birds ok ng'eny, to farmers nitie kaka tiyo gi, they scare them. If the population ok ng'eny, nitie kaka gi scare gi. To sani koro winy go kata e bagi mana gi katunja, nitie gimilo ni katunja, kata bagi ma katunja to gidhi, kech ging'eny kabisa. Koro mano momiyo nyaka koro many other ways of solving this problem. Initially, ne kanyoche wa biro gi experts from Nairobi to negi tiyo gi land control. No ma notimore Malungo, the exercise was very successful, kendo negi control the situation. To kana wabiro Western, unayodo ka the population of birds was so huge. Kaka na wacho, initially they estimate population to be about 5.2 million. To kakoro ne the jogo biro on the ground, the population was estimated at around 10 million. That was a very high number. Koro momiyo ne wacho ni ma koro kare skiagi gi the traditional methods of nyalre. Ma kako nyuwa consult the national government to you don't need aerial spray is the way to go. Unfortunately, can we caught you the ndeke gi magin go moko na Ethiopia, gin gi ndeke ariyo, moro na Ethiopia, moro na Tanzania, doing similar work. Remember kuro nyuwa resort to the use of drones, kendo utino ma nye pinyoru gunyoro nyuwa tiyo gi drones. Unfortunately, nyone mana winy matin keche no ko identify the right roosters. Utino manyoro kendo ni drone ochako tiyo. We are here to get the report, but apparently the progress may be positive. Akeni bende ng'eyo weg winy makamage nikech antiere gi wendo e kaunti ma Kisumu, Kennedy Sinogo, jatend jopur mar West Kano Irrigation Scheme, ma bende wacho ni debed no ng'eyo weg winy. In akeni ng'eyo weg winy to winy gi wuok kanye? Kinyalo bedo gi paro makamano. Ing'ene winy gin gi migratory patterns. Seche moko wuok Tanzania, seche moko wuok kata mana Ethiopia. In fact, we look as far as even Europe. There was a time when some bird was tagged, moved Europe, mobile land, Korokoni. When you can never really say any migratory patterns, but they work from different countries in Africa. They are not just when you move to Kenya. Kitinge one seje moko mchele koro onge Tanzania kucha. Koro when migrate from there because they must find food. And that is why you look at seje moko gibiro Kenya ka mondo giyud ni ginyalo chimo gichamo.
Sani Kennedy katamna kiwinjo katamna kaka jopur ywak matamre gi nono kaluwore gi lala mabende gisebedo ka giyudo kinde ka kinde nikech ma ok en okang' mokwongo mabende winy monjo puoth ochele mane kaunti ma Kisumu. Akeni sirikand kaunti ma Kisumu ahinya kotenre kod wach makama katamna migawo mar pur e kaunti ma Kisumu. Akeni gin okenge mage ma utimo mar neno ni katamna kinde mabiro winyo makama ok omonjo katamna puothe mar geng'o monj ma sakate katamna makinde ka kinde mag winy e puoth ochele. Ang'o mutimo? Mondo mi o intervene. Kaka sani kaka na wacho watiyo gi drones. But you know, kaka Kisumu County, we in the next 1 week or so, we will launch drone services. One zipline company mangi most established a drone service in Kisumu County. In the next week or so, Apani Governor Bureau launch that drone service. Koroka services will be launched. We will not have to rely on the national government when you do chemicals. Mondo meika which mage machando farmers kaka quilla birds when you intervene very fast because koro drones one kuma check. We will not have to hire them from the national government. When you manyo chemicals or consult the director of crop safety more kelgi mondo mikoro wa act very fast other than what you have been doing in the past. Kapok awe idhi Kenneth, penjo mantiere goda keni wach kwiri mabende thoth oganda bende adeno katamna ka oro ote katamna jokede ne aluora bende wacho ni kwiri mabende koro ikuoyo ochele bende dibed ni ber gi ngima dhano ahinya mago mikuoyo ochele mabende oganda biro bedo ka chamo kata bende ni giriembo winy. Pardon please. Wach kwiri yedhe mabende ikuoyo ochele wach kwiri to di wach nango nikech aneno katamna ka thoth oganda bende wacho ni kwiri ma kamago bende dibed ni ber gi aluora jokede ne ratiro mag oganda bende odagi wach chemicals. No, ni kapok watimo this exercise nyaka consult NEMA. And NEMA must ensure ni safeguards mag the environment are put in place. And this is not the first time what he made. This exercise it has been done over the years. Kaka na wacho itime Ethiopia sani itime Tanzania. Karamana Kisumu not in March. So we usually say ni komoko chemical no or the population must stay out of that place for about 30 days. And in any case, kiudo kuma wingi doki egutie no. Most of the times, you look in reeds, those places are usually wetlands, the population cannot access. So I think the exercise is fairly safe. And over the years, we have done this exercise and we have never kukayudo problem or environmental adverse effect. Mogik kapok awe idhi wach mabende jopur dwaro mar mondo mi owinj kinde ka kinde giwacho ni sirikand kaunti ma Kisumu mar mondo mi one ni ochulo gi otimnegi compensation ahinya kaluwore gi lala mabende gidhi yuda. Keni untiere gi chenro makamano kaka kaunti ma Kisumu e bwo migawo mar pur? The county government of Kisumu intervened ka jopur obedo gi lal machalo kama like there was a time mane hailstones ogoyo michele area maduong' ahinya aero irrigation scheme kendo ne county government to compensate gi to the tune of about it was quite a lot of money, about 12 million or 15 million thereabout. I can confirm the figures. But my endi pokwa consulting any okanyal watch your pronouncement kapoka consult the relevant departments and even my governor. Koro, if there will be any compensation, then that will be made clear after proper consultations. But at the moment, okanyal watch any that will happen. But gimangeyo ne definitely the county government will intervene to ensure ne jupur manyolal okay
must start from somewhere. They must go back to business. And this is an emergency that they didn't foresee. Kora parone kwase consult bere serikal marwa county to bedogi wach manyalo miyo jopur in a fairly short time. Mitaintiere gi wach mogik ne jopur ma bende koro luwo chenro ma kama achiel kachiel Kenneth. Ado wacho ni county government ma Kisumu temo matek ahinya mondo mi okony jopur ma michele. At the moment, nyoche county government onyiewo machine ma biro rego michele kendo oseketi aero irrigation scheme. Wa manyo private investor mondo oran machine no kechingeo ne the government by this nature of nyal run business kendo investor no wa hope ni biro keto other milling machines in other areas ma michele pidie. Wa dwani wa wachni jopur wa ni continue to grow rice. Nimar occasionally this kind of problems timore to kege twingi tho gi puro michele. Nimar county government biro timo everything that it takes mondo me wabed gi jopur marwa. Mane momiyo kanye problem ni obiro to governor nyo instructor mondo atim everything mwanyalo timo mondo mo ensure ni problem mar kwela bats ni obedo sorted out. Kora kwayo yo mondo beda gimuolo. These are acts of nature. Sometimes they result in very big losses, but gingik mokoma sage moko kwanya predict. But going forward, I want to assure Nikaka Sewacho Wangi Zipline drone company. In the future, we may not have to rely on the national government or interventions, for example, in this area of spring, as a county. Korakwayo, your amondo me medpur, knowing that ni future marwa kaka Uganda ni pur. Kendo in the last 5 years, manyo Governor Sebedogoni, pur michelo sa di maloka base, production has really gone up. Kendo wangeyo ne kwa extend irrigation kakwa sebedo kwa extend to jo mangeny biro donji pur no michele. Weche makwila bats gibiro sometimes, but we must prepare ourselves mondo me or deal with the situation in the future promptly so that farmers do not lose like they have lost now. Erokamano ahinya Kenneth Onyango kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Nyakwara Mgejwang' mano na Kenneth Onyango, jatend migawo mochung' ne weche mag pur e kaunti ma Kisumu, ma bende naloso kodwa achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa. Kennedy kintiere kaunti ma Kisumu en geno mara ne iwinjo twak ahinya ma bende Kenneth owacho. Ahinya kaluwore gi singo ma bende sirikand kaunti ma Kisumu nitiere godo mar neno ni midhiero makamago otieka. Kendo kaluwore gi in bende wach makamano iwinjo makare bende neno ni biro konyo koso oyo. County government ma Kisumu osebedo ko relax ahinya weche mag pur mag michele. Onge connection mag sebedo godo kodwa kuom ndalo machon nyaka sani. The former regime notemo, current regime nyo igno weche mag pur, especially mag michele. Nitiere a lot monego bed ni gitimo ne jopur. Nitiere certified seeds monego bed ni gimiyo jopur. Linkages kaka mag finances onego bed ni gitimo ne jopur. Fertilizers onego bed ni gitimo ne jopur. Agronomical tips through their agricultural extension officers ma bende ok wane mwa timo gige kiki wan. Onge link mantiere kindwa kodgi for a very long time. Nyoro kanya neno gi kanyo gibiro giwacho drone nyeki manyo wagoni giro kamano ahinya through MCA Honorable Pete manyo onet kodgi monyiso gi gima wayudo chandruok mayudo e ground. Aparo kaka jatelo no sewuoyo en wende doket nieki
ni kor duto kodwa kamoro achiel. Akwayo county government mondo mi oket effort ne weche mag pur piny odenyo. One area mar West Can Irrigation Scheme wantiere gi potential. Wantiere gi Ambao wetland kama dwaro expansion, wantiere gi Obuya wetland kama dwaro expansion, wantiere gi Nyamware marginalized land kama duong' kabisa madwaro expansion. Nitie villages mane pius riembe ji within the scheme, village 6 and village 4 madwaro expansion. Piny dwaro chiemo, population mag dhano ng'eny to puthewa gin mana intact. To wantiere gi waris mang'eny kaka jopur niya, ka koro ma 2,230 acres ma wantiere godo sani eki since the days of memorial nyaka wa Indio koloni nyaka sani ema pod ok wanyal manage gi government mantiere. Thousands of acreages madwaro expansion geki wabiro manage gi nade? Giket effort gi e weche mag pur ok dwar siasa. Pur dwaro jembe na panga. Wan able kendo wantiere gi jok ma experience manyalo tiyo tijno iki maber ma piny yud konyruok. Koro kik wabed abeda gi theory mang'eny e offices mok konywa. Awinjo kowacho ni nyo gigo yath nyoro, I don't know where kama nyo gigo yath nyoro kata ja en Aero kata nyo gin somewhere else sana kia nikech West Can Irrigation Scheme nyo ok gigoche. Jo dito jodongo motelo na jotendwa gi ai PR gima this manyotimore ni eki iyudo ka odhi e social media kaka thousands of twele birds onegi nyode kanye to nyoro no eki alone ema nyo duond Lawrence Odanga odinore nikech winyo nyoro na alone going Sunday kaka ne giwache Monday Paisariyo Lawrence Odanga osedinore nikech winyo. Koro public relations mang'eny gi social media jiwae wadhi e practical work nego winy piny oyud chiemo equally. Wadwaro consultation kodgi sasa magi waplan wantiere gi cropping calendar ma nyusi chako wadhi effect machiegni nyawase lieke matin wadhi luongogi mondo gibid e ground kodwa to moloyo gilink wa gi agricultural extension officers mane ground mondo wuothi wan jogi kia kata gicham sara ma giretire ka ok gibiro e ground. Rice mill mawacho ni gibedo run gi a private whatever ok ane ka en gima ber. Wan jopur nyaka wakaw tijni kaka marwa. Wan gi joma responsible manyalo timo management mag rice mill. Rice mill alone, remember ni rice mill moket chando kete e Moroni sub county. Wan kaka jonyando wadwaro rice plant nikech wantiere gi kama duong'. Wadwaro rice mill thin, wadwaro rice plant mabiro process michele mondo mi japur ous nyaka by products mag michele. Sani bende waketo kwayo ne gin ne county government mondo ket sere motegno gi jo traffic mondo michele mabedo exported to Uganda olor kar kaeki. Michele modhi Uganda onego bed michele mosebedo milled mondo mi wayud tich, wayud pesa. Michele wauso at 50 shillings or 55 to kade wause kar kaeki locally milled rice yudo ni price ne kinyalo dhi double plus the byproducts. Koro kiki accept mano gikete law with the traffic department mondo michele madhi oko obed taxed heavily mondo mi wabed kwa mill rice wakaeki mondo mi wayud tich mondo mi kata wambe wanyalo pidho mana gwen bende karka kod rice jam so kod gik modok mag michele. Erokamano ahinya Kennedy. Ang'e ni sa bende ringo matek ni bende wakaw yo matin. Kon wawuok e yueyo kaluwore gi midhiero achiedh nade ma bende un kaka jopur usebedo ka ukadhe. En mana ni isewacho kanyo ni yom ntiere e sirikand kaunti ma Kisumu ahinya ne jopur mag ochele. In kaka jatelo kendo jatend jopith
jakom margi mano mar West Kano Irrigation Scheme. Bende ibiro mana nyisowa bang' yo matin ni en dwaro mane kata na bende usechwalo dwaro makamagi ne sirikand kaunti ma Kisumu te nang'o ma bende usetimie. Koka manya kor Ramogi Jwang yeno mar mondo mi wakaw yo mokwongo waduogo dhi nyime gi twak makama kik dhi mabor. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro Ramogi Jwang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl, and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mana kumanya kwa Ramogi Jwang machiegni okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak e chenro mar rupiny ka bende okinyi makawuono watwak kaluwore gi midhiero ma bende jopith mag mchele kadhe ahinya kaluwore gi monj mag winy mong'ere kaka mire, dho ngere luongo gi ni kwalea, ma bende osebedo ka thago kendo ketho cham mag jopith e gwenge mag Ahero mani kaunti ma Kisumu. Mana kapini nyakwa Ramogi Jwang mar mondo mi riwri kodwa e twak makama ioronwa ote ioro e lai magwa mag ote machuok 3-6-000. Mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel. Kapok adonje twak we somo kuom ote ma bende ioro nyakwa Ramogi Jwang, ote ma bende biro bedo kikonya somo e wang' jowi kanyo. Kwachako gi janeno marwa mokwongo ma bende oronwa ote mana kwa nyalo neno kanyo. Lilo Asembo iwacho ni gibi omo burembo nyatike gichik go winy mago kado Lilo Asembo from Masara. In kore loke ni mago koro kado to jopith bende winjo matek. Kwanyalo neno janino marwa mochielo Bavin iwacho ni wagwero kamano ne government kuom kelo ndege mariembo winy an Bavin kawuok Ugenya. Aparo ni wacho ni Ugenya, kata kamano jopur wacho ni gin pok gineno ndege, gise mana neno drones, mago masin mag drones. Sam Jakom wacho no yaure ka winy gi chendo kama onge kaka inyalo kel kodhi mar resistance ne winy gi. Aneno Ramogi TV ka antiere Kibera. Erokamano ahinya Sam Jakom. Bavin in bende aneno ote ni chaki duogo kanyo kiwuok Ugenya ni en ang'o momiyo ni jogo ok nyal keto ne winy go otego.
Otego de ketne winy mathoth machalo kamano, winy mag miere, ok apako otego owinjore gi winy makamago. Japur mantiere kaunti ma Kisumu biro nyiswa ni otego binyalo keti. Janeno marwa iwacho ni gigo nego mak gi net mondo kik giketh aluora. Mano net mane midhi mak godo winyo mang'eny machalo maket kod mano. Mano nyako nyalo yudo ote mogik. Joshua Ochieng iwacho ni winy mawa ochele e lwedo. En Januari to ji te nyaka winy awuor. In wacho ni koro Januar ka otek ne ji te nyaka winyo. Erokamano ahinya Joshua Ochieng. Mago moko kuom ote mag joneno magwa ma bende pod wadhi nyime gi somo kodhi nyime gi chenro makama. Kiwinjo kata mana Kennedy Sinogo kaka joneno wacho, winjo ni moko wacho ni winy makamago olok kado, winy makamago omak gotego, winy makamago oketnegi kata mana ni omak gi net. Bende paro ni magi nyalore ya? Well, ng'at ma wacho ni winj go oketnegi otego kata net, apani giwuoyo gimoro achiel. Net wasetemogo kata sani kikidhi e ground jounyocho neno nyaka nets mwatiyo godo. Net achiel mar 100 meters en 5,000 shillings. Puothewa ka gin 40 by 100. Koro kinyalo imagine net manyalo cover puodho achiel. Mano side mar puodho to wiye bende nyaka cover nikech winyo en gima fuyo to lware mchele gi piny. Koro ng'iyana naka gine kien logical. Sama ng'ato wuoyo opara ni gima wacho. En garama mang'eny nikech sani joma nyicho keto nets weki, iyudo ka ng'ato keto nets, joma nyicho nitie gi uwezo nyicho keto nets 5, moko nyicho keto nets 7 e puodho achiel. At the same time, ondiko jorito bende e puodho madhi ji 5, moko bende ji 6. Ng'ato ka ng'ato kawo 5,000 shillings. Ang'o midhi yudo michele ni malich ahinya matang' mi inyiew net miluoro godo puodho te nyaka e puodho michak ichul ji 5 kata 6 shiling 5,000 each. En ang'o midhi yudo malich ahinya? To winyo to nigi wuon gi ong'eyo ni ok onego bed ni negi. Weg winyo emobi e ground kata gidhi e county government parliament gi keta bill gi MCAs mondo mi gikal wapur ne winyo. Wan go jusi mar puro michele. Wanyalo puro ne winjigi mondo cham michele ni kima dong chong. Erokamano ahinya. To Kenneth kapok nokawiyo matin bende na penji ni bende untiere gi grube duonde kaka jogo kuma bende puro ochele, in kaka jakom mar West Kano Irrigation Scheme. Kalore gi ng'ur makoni kod kocha ma bende nisechwalo ma bende jopith mag ochele kadhe, bende usechwalo kata useromo gi sirikand kaunti ma Kisumu mar mondo mi giwinj kwayo maru, nikech chien kocha bende niwacho ni sirikand kaunti ma Kisumu ok gisebedo kata mana ka gitego ahinya kata mana ka giketo tegno ahinya kalure gi pur mar ochele gwenge mag Ahero. Wantiere gi barupe mang'eny moseoro ne county government kaka proposals manyalo konyowa. To chalo gima ne girabis gi bat ng'ama kalang'o kune. Wadhi kendo manyo kopis go eki, wawuothe igi machiegni eki mondo mi wachak waketgi ne jo serikal mondo mi wang'i kaka gibiro kawo action, nikech nitie proposals manoloso negi maber mowuok e ground. The end user e ng'at mamiyi gima dwarore mawinjore, ok theory misomo chien koni. Koro wabiro chak wa submit moko machiegni nikech wantie gi copies mane wasewuoye, copies mane wawuoye kata sani bende kiwe Clive alone wacho winyo suna a very big menace dala kocha negowa ma en suna ma by sa achiel ji osedonjo e pien suna ma terrible. Koro magi kachiel kuom gik ma wawuoye. Nyocha machiegni, nyocha nam okethore ka ma pi nyocha rach kabisa. Wawuoyo kodgi mondo mi gingilosnwa kaka wanyalo modho pi, nikech gintie gi bosses monego bed ni supply wa gi pi kata mana mag modho. Ne ok waneno respond moro amora mane gitimo. Koro wadhi wuoyo kodgi at length kendo wabiro miyo copies kaka jo Ramogi mondo mi ubed godo kaka evidence ni wawuoyo kodgi.
Hero kama na inya awinje yo makare. Bende nitiere midhiero ahinya nyaka luore gi okang'. Bende ni wacho ni kani winjo kata mana kaka Kenneth Onyango, mano jatend migawo mochung' ne weche mag pur e kaunti ma Kisumu, bende na wacho ka bende giwacho ni gintiere gi chenro mano mar kelo masin ma bende biro bedo ka rego mchele. Na winjo kanyo ka bende wacho ni ok udwa rice mill, udwaro rice plant. Akene nyaka sani kata mana kaluore gi ohala mar mchele, marketing kata mana mago mchele kadhi e gwenge mamoko chal nade. Bende yudo yuto. Okay, na wacho we owuok maber kabisa maklear. Rice mill magiketo ahero nitiere Moroni sub county, onge Nyando sub county. Ober kendo konyo. To initially yudo line mar rego ahero gi rice mill mane nitiere ne jopur mawuok West Kano ne tek. Yudo ka ipango line mabor, mane mano encourage weche mag exportation mag mchele madhi Uganda, nikech ka rice mill nyalo bet machiegni to konyruok nyalo bet mayot. Wanyalo milo rice ka kendo ka chiro be nitiere kaka program mar KNTC mane nitiere ne nyalo konyo maber. To area wacha duong' ma manyo gi timo cha isoke. Next plan ka gidhi plan kodwa to gi plan ne Nyando a rice plant, a rice milling plant maduong' mabiro timo everything, matim nyaka packaging te area wacha, nikech wantie gi potential, wantie gi area maduong' ma rice mill koloso maber to rice mill ok nyal timo. Koro watu wa appreciate the little magitimo, nikech seche moko bende gimbe miyo pesa matin, but giket effort e weche mag pur moloyo weche mamoko. Hero kama na inya Kennedy wawinjo yo makare. Nyakwar Ramogi jonga biro bedo ka somo ote mogik. Ka wana sesomo ote mogik to Kennedy Sinogo biro bedo ka miyowa pache mogik. Kinyal muna ketna ote mogik mar mondo mi asoma achiel kachiel e TV kanyo mar mondo mi kwa duogo to koro biro bedo kwa tieko chenro makama. Mana kanyalo neno moko kuom ote kanyo mabende inyalo oronwa e lai magwa mag ote machok kanyakla kod Facebook. Brenda Fa iwacho ni nawinjo ka jadak moro wacho ni apiko kata gari ok neg winy, ni winyo inego gi ndege. Akeni ndege ni nego gi nang'o? Wan below kuja irrigation kae negi chando waya e ndalo moro. To we could only use human forces like catapults and scarecrows. Ero kamana inya kuom ote mari. Yukabeth inwacho ni bang' winy gi tho bende inyalo bulgi. Mano pachi kanyo. Kennedy be biro nyiso apo nono ni inyalo bulgi ka gisetho. Kanyalo somo ote moro Kevin Juma iwacho ni yadhno ne nego gi koso mero gi. Mano bende Kennedy biro nyiso kapo nono ne winy makamago no tho koso yath no mero gi amera. Opetu nyingi mokwongo no to borna matin iwacho ni otek kodwa ahero kande. Serikal onego winyo gi ndege. Hero kamano inya kuom ote mari. Kanyalo yudo ote machielo mano kata mana kanya kwa Ramogi Juang mane ote mogik kanyo. Kinyalo mana winjo Kennedy Sinogo kapok ichiwo kata mana pachi mogik. Kiwinjo paro mabende ichiwo kod joneno magwa. Winyo gi masin makamago kosekuone gi yath. Nano ka moko luar githo kose yath mero gi. To winyo makama ini wuon inyalo chamo. Mago moko kuom penjo mabende joneno magwa penjo. Penjo mopenjo ni lowa kujwa gitiyo gi scarecrows gi sanjora. Ok en katunja, en sanjora mar bayo winy. Anyacho ni joloa kuja nyore ka nyodo jopur machiegni. Just yesterday gisepura paro ni seasons ariyo pok gidhi so much pura ahinya. Ta nyisi example kana chako ni by 1985 National Irrigation Board program ne ber kabisa kendo ninego winyo gi yath gi ndege. Yath ma visible mang'eny, maniku mang'eny, mana nyalo nenore. Kata mane nozzles, kowuok e ndege, rege nozzles ariyo pichni go ok nyalo wuok e wiye nyaka chieng'. Ma wuok along the lake kacha mochop nyaka mo cover the entire Nyando te. Winyo go ikine lwar piny. An achiel kuom ng'at mane choko winyo go iki aparo ni kaka young boys behave. Mwabul winyo waloso maler mwabul mwacham. I'm clocking 46. Pok abedo diagnosed gi cancer
ni koro tuo mar winyo ni tuo mar yadh ndege kata yadh winyo omiya cancer pod angima up to date and I thank God for that. Yath onego bed nego winyo, yath ok onego bed mero winyo nikech winyo kata king'iyo the book of Genesis, the creation, winyo ne Nyasaye omiyowa ni wan ema riti, ok gin ema giritwa. To kawuono winyo gi terrorize wa ma ok wanyal yweyo. Wan dhano wan monego take over kuom winyo. Aparo ni it is the book of Genesis chapter, in the creation chapter number 1 verse 25 hapo. Winyo nowe lwet dhano, ni dhano ema onego bed ni take control mag gigi kite. To kawuono koro winyo is so superior ni wan ema koro wabedo criticize ni wadhi wapidho michele dala winyo. Koro tinde dong bende kata mana kineno kata mana jotim nonro wacho ni nyando bende manitiere gi atamalo mathoth mag winy. Iwacho kanyo ni gintiere nyando kende, nitiere gi sub county mar Nyando nitiere gi winy madirom 2,000,000, Nyakach nitiere gi winy madirom 800,000, bang'e wantiere gi sub county ma Muhoroni mantiere gi winy madirom 500,000. Dibed ni en gweth mar winy koso nang'o, kata dibed ni Nyasaye nokelo winy kata mana wan kaka dhano manego bed ni watayogi. Chalo gima wa entertain gi so much nikech laxity mantiere within the system. Anyise ni system bor kabisa mondo mi report chopi ne ng'at monego ni timo gimoro effect neno chien piny kocha chande. Plan mar National Irrigation Board kaka ne gigo winyo from airport ka giwuok the riparian land ka gidhi nyaka Nyakach ma gidhi nyaka the sides of Ahero, Muhoroni ma giduogo Mbei ma giduog kendo gichak gifil yath airport kendo chak gitimo another round. Winy go eki ne onge to sani jogi ki entertain winyo so much nikech winyo ok ang'eyo the profit ma winyo kelo revenue collections ma Kisumu County, ok ang'eyo ni en percentage marom nade. Gikelo mang'eny to is okay. Ka winyo kelo pesa mang'eny ne revenue mar Kisumu County to is okay. To wan bende kaka wan jok mapidho negi winyo, mana kaka nawacho earlier, wayie pidho negi winyo to wawinjre. Iseyuak ahinya kaluwore gi wach pidho winy ma kamano. En geno mara ni sirikand kaunti ma Kisumu biro konyou mar mondo mi uyud yuto ahinya kaluwore gi pith ma bende utimo. Kok kamano sinogo wach ni mogik kwatieko twak. Wach ni mogik nyalo bedo ne jopiny, nyalo bedo ne jopur, nyalo bedo ne sirikand kaunti ma Kisumu ma bende ang'e ni neno chenro ma kama. It's okay, thank you. Wacho ne telo duto ma obedo concern weche mag agriculture within the county ne ging'i laws mag govern weche mag agriculture. Nitiere sama nyalo schedule kodgi meetings marade kaka the management team mag schemes gibi meetings weki gipang kodwa meetings kik girit mondo mi wadhi ndara watim maandamano kaka gibi gitim tijegi mowinjore giti sama owinjore mondo mi konyruok oyudre chon. Sani mwawuoyo kodi ni eki chakre okinyi nyaka sama wantiere ni kapano odhi saa 3 ka winy achiel chamo a certain grams, imagine ni 10 million kwela birds mani wueka mane minister wueka o invade kamoro for 1 hour, ipan damage mane magikelo. Kendo sani kukwado chako rito process pod dhi timore, oko confirm nana dhi timore kawuono, oko confirm nana dhi timore tich adi. Wastage madhi kucho chonde gi losses mwayudo ng'eny. Bureaucracy mantiere iye ka, government wuoge, government otim tijege mowinjore diligently, giwek rito mondo mi wadhi ndara. An kata sani mawuok kodini nikech ok ayudo
report maber ada kawo kameras mantiere godo e studio kasani te gi geche wite wadhi godo dala wadhi godo e puothe wadwa tim ng'anyo mondo samoro paro ni His Excellency the President nyalo konyo mo mondo mi gini kikuru winjre maber ni wahinyore effort manyo giketonwa mar miwa yath yedhe gigo nyodhi ata waste nyonge gimo konyo mondo mi gikawnwa action samo winjore chon kapok japur kaka Odanga Lawrence mane nigi iye nono mane gore piny e band chando tho mondo mi wakony ngima jogi, wakony ngima jopur, wakony ngima jowa, wakony ngima jogi nikech pur ni eke mamiyowa school fees, pur ni eke mamiyowa good health, pur ni eke mwa depende nikech kata utewa sani ok wanyal repair gi nikech losses ma winyo kelo to winyo ok nyal negi nikech weg winyo nitiere. Wakwayogi ni mondo giwuoth kodwa kamoro amora ma wantiere, gitudre gi our able RC Bwana Ken Ouma, our able irrigation officer Bwana Laban Gwaro, mondo ginyiswa odiochieng' marade kodgi mondo mi wawuoye wechegi eki wang'ere wasejola wa meetings to meetings ok gibeda meetings miwuoye tena na just watch obed meeting ma action nitiere. Erokamano ahinya Kennedy Sinoga. Geno mara ni sirikand kaunti ma Kisumu kata mana piny owacho bende yudo owinjo kata mana ng'ur ywak ahinya mag jopur mag ochele kawuok e kaunti ma Kisumu. Sinoga geno erokamano kuom yudo twak mar biro achiel kachiel mar loso kod TV mar Ramogi kintiere kaunti ma Kisumu. Ken geno mara ni sirikand kaunti ma Kisumu biro tudre kod piny owacho mano sirikal mamalo mar konyo jopur ma bende koro yudo lala ahinya kaluwore gi monj mag winy makama. Aneno ka Jared Oti bende nitiere gi ote kane kaunti ma Kisumu. Iwacho ni Jared Oti mar Ramula Kabondo. Iwacho ni jo Kisumu kaunti dak odhi okwa ndege Kericho Unilever mar kuyo yath e chai. Ka iwacho ni gisani ndege makamago yueyo. En geno mara kanyo ne gibro kawo okang' makamano ka bende Sinogo bende nowacho ni masina mano mung'ere kaka drone ok kony mano mar kuoyo yath mar nego winy makamago e yo mapiyo. Koko manya koro Mogajwang sa maneno kama yo wang'wa dakika en 30 tok saa 2 mar okinyi. Ma e chopo marwa mar giko mar twak makama en geno mara ni twak makama no dhi ne yo makare ne jopith mag ochele mantiere gwenge mag Nyando wagono mos ahinya kaluwore gi monj mag winy makama en geno marwa no biro yudo konyruok e kinde mabiro. Koko mano gi kanyo bende makiluwa e giko mar twak makamano. Erokamano nya kuom ote magi mayudo thuolo mar somo mapok ayudo thuolo mar somo bende nyalo dhi nyime gi twak kodwa e mbui magwa. Koko mano chenro mabiro bang' kaseka yuyo matin en chenro mar orako kikidhi mabora. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhiya. Very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Picha mar nyakono. Adwa ni rang picha ni maber. Kasto gole kae gi thuon. E nyasi ma kawuono ni abiro nyiso wadier ni an thapki. An nalali dichiel nikech richona. To sani ok abilali kendo. Wabo bedo kamoro achiel. Omiyo koro wang'ni onge gimoro amora mabiro pogo wa thapki. Onge. Adwa ni singrini ok ibi weya kenda. Thapki singrina.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi.